Ero chochezi. Okairo chochezi. Tiseme chwado. Uchiona dokini makawono. Ana chiwo makare wago ni Nyasaye erokamano miyo wangima nono kata bedo ni weche ngech. Cleophas gimanyierowa. Joyce weekend mari obedo na. Weekend mara obedo maber Cleophas. We fought a good fight nyaka giko. Kumwachope odongo tamucho. Namba 2 Un koru liere kod jomoro. Bere unu namba 2 gin na gin namba 8. To nini weyo. Dogni no ka goro no yudo kombe koro. Wan gore mapako kata namba 8 kacha. Gore mapako gore ma wan go nyaka dakika mogik. Kaka wan gore ma koro joloch lig ma pacho ka. Sharon ichiona. Achiemo maber amor mar chopo ka mar kendo ni nyikwar mgajwanga chenro duche makawuono. Cleophas ochake gi weche mago mag lit kod kuyo. Kaluwore kod tho mano mar raisi, mano jatend piny, mano mar Iran. Ingeni tho mare bang' ndek kalapapla nolwar mane odirane. Ingeni CNN naneno kosechako lande ni onge survivors, onge ng'at manotone. Kata kamano pok gilande galamoro ni jatend piny nothone. Nikech jatend piny ma Iran kotho, ingeni Iran bende en piny maton wach ni en piny ma nigi tekrene bende. Ka koro jatend piny gi bende tho kanyakla kod jatend migao mare mano mochung' ne weche mag limbe mag pinje maoko. Ne en wach moro malit ma bende Uganda pod medo lose nyaka duche makawuono. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lita ne jopiny go mag Iran ma sani koro owito jatenda pinya amar gi Nyasaye bende wakwayo mar mondo mi oket chunye kama okwe kaka pile. Ang'eni waiko ni Nyakwara Mugiajwang' chenro ma iye lach. Bang' mae abro bedo kabiro kod weche manyien toke to Sharon bro bedo katayo wa nonro mar gazet. Gimomora e gazet kae momako wang'a kawuono Sharon. En gino iwacho kae ni US visit the joy and comfort of flying Hustler jet. Jet ma jatend piny Kenya William Ruto no wuogode pacho kae kadhi e pinyno mar Amerika. En Hustler jet kalure ni kineno akiane en Hustler kose Hustler na to koro keta kanyo mar umo wang' jopiny. Ano ka iber wach makamano mie peke ite mar 8 gi mar 9. Cleophas akendi din thuolo mana mar idho Hustler jet. Na nene tipo mopogore. En jet ma nyaka ge conference room. E kanyo ma ibeta to kitieko romo gi jogi mitingo ka. Chake donjo kumoro kanyo koro kar nindo. Akena jomodong kabe kama gininde koso ginino mane kombe mane tie kacha. Kata kamano mane Hustler jet. To kata ka gin kombe manyade, ok gin kombe mokala kala ka. Nindo nyateri. Nindo nyateri, nindo mayom makati lo ng'at moro moninde kitanda. Kopogore gi mano bende neno koduchi makawuono jatend piny bende emantiere gazet bende. Wacho ni Gachagwa's allies to oppose Ruto tax proposal. Wacho ni osiepe kata mana jotelo machiegni gi jatend piny chano mar kwedo paro mar chik mano mar omenda kata mana mar choko osuru pachoka. Mago duto ang'eni bo bedo kilidhe gazet kaachiel kod nonro ma bende KNBS nogolo odiochieng' manyoro kotudore kod uchumi ma pacho kae. Ka bende iwacho kae ni uchumi nyalo bedo noidho lakini omenda to onge ofuko mag jopiny. Ang'o matimore to e kinde ma uchumi idho seche moko jopiny obed kod geno ni pesa bro bedo ofuko gi koso ang'o ma bro timore. Mago duto wago bedo ka wanone nonro mar gazet. Bang' mano to Cleophas bo donjo kod twak mokwongo. Kama twak mokwongo koro mo jongo dera ng'ana chal mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro winjo kanyo chenro mopogore kanyo ka Uganda koro golo pachgi ni romo mar Limuru 3 to tiende nang'o biro mar riwruog siasa manyien e gwenge mag Masawa mar piny Kenya ma koro luong kata ni Haki Coalition tiende nang'o ne bedo mar Azimio. Iwacho ni weche mamoko bende mantie ka mag siasa matimore pacho kae kod pogruok maponi nyalo bedo ni mienjo mano e kind jotelo masani tayo piny Kenya. Manyaka sani ng'amodong' ko tayo piny Kenya sani Rigathi Gachagua nikech jatend piny Kenya to onge. Bende gintiere kumoro achiel koso gina bedo nitiere pogruok to pogruok ni en ang'o makele. Weche mag osuru gi bende gidhi bedo ka girange e yo mage. Makor mathoth dhi bedo ka warange Kanyakora Mugiajwang' kwa bed kod yiero mag UDA bende mano teme gwenge makaluo gi kodira. To kanyo ne mano kuonde luto ombulu maromo 40 na gidhi yo machal nade. Makor mathoth ang'o mantiere ka mondo mi ang'wanon kod jolony weche mag siasa mabiro dhi bedo ko kasa achiel nyaka rom kanyo saa 2 kato bang'e chieng' tich 2 kata tich 2 wan gi chenro mar orako madhi biro ni iye kae achiel kachiel wano saa 2:30 nyaka rom kata saa 3 kato mbako romo chako kod chal mar fwambo kama dhi chako kacha kod Sharon Ong'aw koso Joyce
Asharo nang kelo chal mar fwambo bang' mano to wagoyo mbaka e chenro mar mbako romo kotudore kod nonro manogola kod Kenya National Bureau of Statistics odiochieng' manyoro kotudore kod chal mar uchumi ma pacho kae. Nonro ma kamano yango ni uchumi ma pacho kae kata economy ma pacho kae noidho malo kod ata malo 5.6 mane higa mar 2023 kipimo kod higa mar 2022 mane en ata malo 4.9. Mano nyiso nang'o kata obedo ni jopiny to podi ywak ni nitiere peka mar ngima. Mane mbaka mabobedo kagoyo abobedo jahawi abobedo kae kod director mano mar KNBS abobedo kong'isowa ni nonro ma kamae ne gitimo e yo machalo nade to higani wanyalo geno ni uchumi biro medo dhi malo to gin ang'o monego bed ni watimo mar mondo mi uchumi ma piny Kenya omed bedo maber. Omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pile biro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube beni biro yudo achiel kachiel Ramogi TV Kenya. An beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyakoro mgajwang' mbui mara mar Facebook, X, Instagram, TikTok gi mamoko yuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Tudri koda e kuonde gol nyakoro mgajwang' yuda kacha Cleophas Oluoch machiegni nikech ma Andrew Pinya. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Nyakwara Mogia Jong machiegni aneno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Odur. Jeuchelo wito ngimagi e masira mar apaya kama moko bende oyudo hinyruok bang' matatu tuomore gi nyamburko matin e apaya ma Eldoret Nakuru. Masira makamano otimore kar saa 9 mamidhiambo e gwenge mag Rapture mani kilomita 15 kowuok e Tesendo Bila ma Timboroa. Matatu mar kambi mar 3NT Sacco ne otumore gi gari mar kido mar Mercedes Benz kendo kelo masira makamano. Ji ma oyudo hinyruok oringo e osuptende. Familia moro e gweng'a ma Singweng Karuoth e kaunti ma Siaya nikod kuyo bang' Aora Nzoia ywayo achiel kuomgi ndalo 17 mokalo kendo nyaka sani pok oyud ndache. Anyuola mar miyono moyangi kaka Irene Apondi osebedo ka ojot e dho Aora Nzoia ka gigeno mar yudo ringre Irene. Gilero ni Irene ne odhi e puodho machiegni kod aorano e kinde mane masirano ojuke. Familiano koro ywak ni gisebedo kod tich matek chulo wegi yedhi kod jo abal makonyogi e manyo ringre miyono kendo gidwaro mondo sirikal okonygi. Giywak ni chenro mag menyo yudo ng'ikruok kaluwore kod pi aorano mamedore. Nikitaka kumtafuta yani kuja ili twende matanga nikapata nguo zake ziko hapo. Nikaanza kuuliza na je nguo zake ziko na yeye yuko wapi? Hapo ndio niliweka alarm. Tukaanza kutafuta tukaanza kufanya search. Ilinibidi hata niende kwa polisi kuriport. Tumetafuta mpaka port. Tumeengage hata mpaka watu wa Coast Guard. Mpaka hata watu wa Red Cross walikuja. Lakini hakuna result mpaka wa leo. Watoto wasaa jaribu. Tumejaribu lakini bado tumeshindwa. Sasa sijui hata tufanye nini. Sasa alikuwa naomba serikali atusaidie kutafuta yeye hata kwa maji. We would like to request maybe if the government can come in and maybe help us try to find her body because we've really tried and we haven't found her.
Oyangore ni gope mag piny Kenya omedore gi atamalo 19.8 kendo chopo trilion 9.6 ka usuru ma ichoko e pachoka igeno ni biro medore gi atamalo 30.2 kendo chopo nyaka trilion 3 ka chop giko mar hik omenda mar 2023-2024 ma oyange gi ripot mar duol matimo nonro mar uchumi ma pachoka Kenya National Bureau of Statistics KNBS ma bende oyango ni omenda ma counties tiyo godo igeno ni dhi medore gi atamalo 35. Report mogol gi duol matimo nonro mar uchumi e pachoka mong'ere kaka Kenya National Bureau of Statistics KNBS machiwo lere wi chal mar uchumi mathurka. Gope piny Kenya medre gi atamalo 19.8 kendo ochopo trilion 9.6 ka chop giko hik omenda ne. Omenda ma sirikal mamalo tiyo godo e tawo chenro mage dhi medre gi atamalo 26.6 kendo ochopo siling trilion 4. Nonrono bende yango ni osuru ma ichoko e pachoka bende dhi malo gi atamalo 30.2 ma dhi chwale nyaka siling trilion 3 ka chop giko hik omenda mag 2023-2024. Pek mar ngima ochung'ie atamalo 7.7 mana kaka ne en higa mokalo. KNBS lero ni mano en nikech nengo mauta ma osebedo kani malo. Omenda ma counties tiyo godo igeno ni dhi medre gi atamalo 35.4 nyaka siling bilion 562.3 ka usuru ma ichoko e counties omedre gi atamalo 19 nyaka siling bilion 512. Mwandu ma piny Kenya tere e pinje maoko medre gi atamalo 15.4 ma en siling trilion 1 ka mwandu ma piny Kenya kelo ka oya pinje maoko omedre gi atamalo 4.9 ma kelo omenda maromo siling trilion 1.6. Bende ripod no yango ni piny Kenya golo mwandu mathoth e piny China molo pinje mamoko ka iluwe gi pinje jo-Arabu, India kod Malaysia ka mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko thoth gi tere piny Uganda ka iluwe gi piny mar Pakistan, Netherlands, Tanzania gi piny mar Amerika. Bende oyangore ni mwandu mag petrol e gino ma piny Kenya gole pinje maoko maloyo mwandu mamoko ka iluwe gi masinde kod chumbe loso mwandu. Mwandu ma piny Kenya tere pinje maoko oting'o chai, maua, lewni, kahawa kod kit chumbe mamoko. Ripod no yango ni piny owacho tiyo gi siling bilion 92.5 e gero ute mane onge ogonyore maromo ute 3,357 ma oger kendo otieki higane ka ipimo gi ute 1,390 manoger higa mokalo manomuonyo omenda maromo siling bilion 9.1. Janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu okoni migawo mar omenda thiro chenro mag tije apisno kendo duoko chien akwayo mag pesa kaka mar gero apisi mar Auditor General ma Mombasa madwaro milion 900 to maromo milion 300 kende ema otengi e budget mar ikomenda mar 2024-2025. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaida dhogi nyim kamiti od bura marango budget mochwe kom kod ja od bura maki Harun Dindi nyoro jado ibuge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu ubiuseyo ne migawo mar omenda ni podo ni apisi mar Auditor General omenda mapot e gino mabiro thiro chenro margi. Nancy Gathungu wacho ni apisi no chwalo kwayo mar milion 900 mar gedo mar apisi margi bade ma Mombasa. Kata kamano migawo mar omenda ne onduso ne mana milion 300 kende budget mar ikomenda mar 2024-2025 ka koro pod gikwayo mondo mende gi omenda maromo milion 300. The office is currently implementing one capital project for construction of Mombasa Regional Office with an estimated cost of about 900 million. In the proposed estimates for financial year 24-25, the project has been allocated only Kenya shillings 300 million. However, this allocation will not be adequate considering that we plan to implement the project within 2 years. We request for an additional 300 million. Janon buge omenda gwinyore paro kod budget mochan pedhe ne od bura mar ikomenda mar 2024-2025 moko ni okonywandu gik mochuno moting'o bedo kod omenda mawiye magik mapoya machalo kaka oula makoch kata odok ni budget mar omenda mar 2024-2025 dhi medore kod taragana 1.85 kowuok e taragana 1.79 e budget mawiye mar 2023-2024. The review of the 2024-2025 budget estimates indicates inadequate allocations for recovery programs like flood mitigation and food security, signaling potential issues with other competing priorities and underestimation of envisaged risks. Jogo ofise magintie rent magichulo ng'eny. Koro kwa tiyo gi office of the general ni wagero to kanyo koro commissions go te itero gi kanyo.
Koro rental income manyo waketo nigi budget ya kori golo. To nitie ot magisebedo ka gigero Mombasa for some time now. Odno ok osud nikech apan waketo nigi pesa matin. Modwan mondo wamigi pesa dichiel mondo odno rum, mondo odno tigo mondo wa save revenue. Let Treasury give them money in their account. And two, just imagine the cost. I think, Madam Auditor General, you need to do a report on all the leases of the independent offices. Jokanyo ma komiti moting'o Millie Odhiambo to Dr. Nancy Gadhungu kendo soko migawo mar omenda mondo med apisino pesa. Kaluwore ni apisi mar Auditor General chano ndiko jotije to kod tieko chenro mage kaka nono buge mag omenda. Medo bende jotich mondo okonygi e tich be ok en gima rach. Mokwongo nikech wan gi nyithindwa mang'eny mosomo to onge gi tije. Mano gibo yudo chance mondo be giyude tich. To mar ariyo bende miyo ofisno bende yudo kaka koro gitiyo ne jopiny e yo maber. Dini Nyoro to kod kamiti mare okoni kata kamano dwaro nitiere mar apisi mar Auditor General okasre kod nono buge mabiro chiwo thuolo chulo gope mapodo kwamo. Rental expenditure, it will take 30 years for us to recover the investments of 6 billion, given your 180 million currently, which is expected. The foreign travel, I can see, as you know, right now we have a lot of issues on this foreign travel, and your foreign travel has actually gone up with about 135%. Is there any way you can explain to us why we would want to put that kind of money on the foreign travels? Budget cuts will severely affect our audit cycle and may force the office to reduce the scope of audit. It will reverse the tremendous improvements and gains we have made on the timelines. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar NATA koro dwaro mondo mi piny owacho owuo ewi wach mar ng'anyo mar jopuonj makoro nie juma mar ariyo e pacho kae. Jagoro maduong' mar NAT Bade Manyanza okoni somo ok dhi nyime e junior school kendo piny owacho owinjo los twak mapiyo madhi duoko jopuonj ge skul. Kaka Judith Omondi lero, jopuonj go to ramo ni ok gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka piny owacho chop dwarogi. Ng'anyo mar jopuonj junior school manie juma mar ariyo koro pod medo dhi nyime e pacho kae counties ma opogore. Nyaka sani jokanyo mag sekta mag somo, ahinya to jotelo mag riwruok mag jopuonj, koni somo mag jopuonjre mag junior school oserochore kuom jumbe 3 kendo nyalo medo rochore poni ok okawo okang' mar tieko ng'anyo mar jopuonj. Somo ma nyithindo mantie grade 7 kod 8 orochore. To nikech oparo ni chien ka jumbe 2 mokwongo jo yaw school nje pong' mar pi mana taro njo miyo skunde ko yawo mokawo odhi gi jumbe 2. Koro ne juma mar 2 nyaka yaw skul. To somo mar nyithindwa mantie junior classes grade 7 and 8 pok osedhi maber. Jagoro maduong' mar NAT Bade Manyanza kata kamano riwore kod jopuonj mang'anyo go kokoni doho ne ong'ado ni orak mar gima pod dhi nyime ni tok chik. Ok en gima ber ni jopuonj mondo gipuonj nyithindo mabe gitin. Sani koro ni ndara no ng'anyo nikech sirikal otamore ndiko gi kaka ne giwinjore. Koro josewacho ni jopuonj no ndike jomoko ni kare ndalo mondo gwe confirm no sekadho. Jopuonj mag JSS korka korgi to pod ramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop dwachgi. Ana wuon na graduate higa mar 2018 nyaka sani pok ayudo tich. Lakini japuonj mano graduate higa mar 2023 ondik under permanent and pensionable terms. Mana kaka sirkal oling'no e kaka nyithindo be nyithind sirkal be wabiro we mondo ling' kamano. Ana nyiso jonyuol kawuono ni onge sama nyathini biro neno japuonj e klas. Kwa neno japuonj to neno head teacher ne ema mondo dhi opuonji. Tend NAT to koro kwayo piny owacho mondo bag twak mabiro kelo winjruok e kindgi kod jopuonj. Wadwa dialogue gi Sirikal Service Commission. Wadwa mondo ji owuo ni kadipo ni ok nyal tim gidi kawuono titime tich adi mondo ng'e ni ok en mana giwacho mbele to sirikal kot noseketho kok en kawuono titime tich adi mondo ji owuo mondo mi jopuonj gi owuo godo odoge tich to kamo ji winjre no ochop kare to kik som nyithindo mondo orochi.
Doho ne ochiwo ng'eto dwe ma okalo ni orak mar jopuonjgo matiyo sani ni tok chik, ka piny owacho to ne okoni winjo bed ni jopuonjgo bedi orak kuom higni 2 kapok ondikgi e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend Kenya William Ruto osechopo e piny Amerika ne chako limbe mare ayanga. Ruto opiyo gi ndege e pinyno kendo osemolo e boma ma Atlanta kama owinjore ochiw twak e tat somo ma Jimmy Keta. Bang'e Ruto igeno ni dhi chopo King Center kapok oromo gi jo Kenya e boma ma Atlanta mondo mi gibeda kod mbaka. Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo okone bad migao mar le mondo okaw okang' mapiyo kendo donjre lwenje manie kind le kod dhano e gwenge mag Suba North. Millie okoni kaluwore kod pong' mar nama kendo repe onyuolore mathoth. Monj ma kinde ka kinde osemedore ka olero ni e dhowath ma Nyamanga, Rusinga kod Kasgunga monj makamano osekelo lal kod ngima mag oganda. Millie okoni ochano dhi donjone bad migao mar KWS kata doko ni gijiwo jopiny mar mondo mi obeda kicha e alwora mar Nam Lolwe. Ji osedak e alwora no higni gi higni to pok waneno rate mar repe nego ji kaka sani. Wang'e ni pi omedore kendo wang'e ni repe onyuol, lakini numbers manitie odwa ng'eny molo mapile. Tiende ni jo Kenya Wildlife Service nomedo repe kanyo. Samwa wuene nyathi ma ja klas 8 nyora onego Litare Beach. Nyoe ka rao nego ng'ato Nyamanga wuod gogo. Rao nyoche konego wuod ndege e Rusinga koloka. Rao nonego kendo Kasgunga. Ng'ama wuoro gi nyathine ma kuko tieko university. To mago mana matin gi ng'eny machiegni almost every month sani rao nego ng'ato. Koro wani floods onegwa, rao onegwa. Ka sirikal ok nyal control repego, wabo control gi kenwa nikech rao be chiemo. Okadang' wane ni chiemo ema negowa. Wane moro be nwa nego chiemo wachamo to chiemo ema koro negowa. Mando koro wachalo jomofuwo. Report manyien mara Keri kachiel gi jolony mag moko mag science yango ni ute mathoth e boma ma Nairobi tiyo kod iro ma uchido magikoni kelo midhiero ahinya to ne nyithindo ma pod dhi e skul. Kaka Judith Omondi lero, nonro no ma otisi kaka Tupumue yango ni kata bed ni bombe mathoth ji tiyo kod gas e tedo kipimo kod gwenge, iro ma uchido kelo midhiero ne thoth ji e bombe kipimo kod gwenge. Oseyangore ni iro ma ochido madhongere yango kaka carbon monoxide kelo midhiero ne thoth jodak e boma ma Nairobi ka ipimo gi ji ma odak e gwenge kama thoth ne itede gi yien kata makaa magolo iro ma ochido. Ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok ma ochung' ne timo nonro mag science e pacho kae KEMRI kachiel gi jolony mamoko mawuok e pinje ma oko. Kaluwore gi nonro ni, kuom ji 5.3 manie boma ma Nairobi, ji 500,000 odak e udi ma itiye kod iro ma ochido kendo osechako kelo luoro ni ngima ji nyalo bedo ni rochore mos nikech tuoche mabiro kaluwore gi gamo iro ma ochido. E kuonde dak 2 e Nairobi, mathoth nonro ne otimie, Mukuru kod Buruburu, kar dak ma Mukuru jodak ni e lai manyime yudo midhiero mag iro ma ochido ka ipimo kod Buruburu. Ripod no yango ni onge lony moro amora ma itiyogo e boma ma Nairobi e rango rang'iny ma iro ma ochido kelo e midhiero ne jopiny. E 43% mag ute ma Nairobi, iro ma ochido nitie kata bed ni ok chopie rang'iny ma inyalo fwenye yo mayot. E kwan mar jopuonjre ma dhi e skul e kaunti no ma Nairobi, 60% ywayo iro ma ochido e udi ka ipimo kod 11% magamo iro gi e kinde magitugo oko kata gini e skunde. Iro ma ochido ma ywayo e udi ywayo odhiambo bang' skul. Nonro ni yango ni jopuonjre magamo iro ma ochido chopo e skunde ka giwinjo ka wirawira ka chunygi bende kinde mathoth ting'ore. Bende dongo mar nyithindo e kinde mathoth, jolony nonro ni yango ni rochore ka bende mine maywayo iro ma ochido kayach ni atamalo mamalo mar nyuolo nyithindo ma kilogi ni piny. E piny mangima iro ma ochido nego ji 6.7 higa ka higa ka kuom kwan gi 2.3 gin tho mawuok kaluwore gi iro ma ochido ma ogamie udi. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyakwara Mugajo angili poda Judith Omondi machopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono moko kuomu benane no katwa kodwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Odongo Wuoda Sembo Jangoma wacho ni en onenowa ka entiere Mombasa kae. Jaote Millicent wacho ni kowuok Mwer upande Siaya County an kod yeru piny. Rume George Joseph wacho ni watching live from Kadema Diruma. Ruth Nyathio Chieng wacho na sedonje chenro ka anu moja. Chok Benta bende wacho na sedonjo ka an Nyangoma Chiefs Camp. Ben mana kete Ramogi TV kichwalonwa paro duto kotudore kod chenro magwa mago kinyi makawuono. Akao yoyo madundo bang' yweyo to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katai e nonro mar gazet. Kikidhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona, hapa. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa. Wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa, ushinde. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man-go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier
kata kadiera mochungo dono boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakorongo juang dakika ni 32 tok saa 10 mar okinyi machiegni nonro mar gazet mataye chenro ni nyinga Sharon Ongao. Mana ka pile waneno gazet mano ma The Standard kanyakla kod Daily Nation. Antiere ka gi Joyce Oduor berni bende osekelo ni moko kuom weche ma bende obiro bedo kwa miyo pek e gazede okinyi makawuono. Joyce nyalo mna moso Nyakorongo juang. Haya uyawre kendo Nyakorongo juang machiegni nonro mar gazet wada misiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori okinyi makawuono e kind The Standard gi Daily Nation nyalo dhi nyiewo ibed piny som matut kaka pile wanwa funo ni mana mapiyo piyo donge Sharon. Mana kamano Nyakorongo juang gazede okinyi makawuono mano ma The Standard kanyakla kod Daily Nation thor weche maneno ko mipek opogore. Wachaka ne gazet ma The Standard Joyce wamule ne thor wach bang'e tang'ino biro bedo kwa chako gi Daily Nation. Okongo mondi en kaluwore kod kalapapla koso jet chakoro gi dhulwe nang'o dongen manande kalapapla ma bende jatend piny no dhi godo e piny mano mar Amerika. Iwacho ni jet makamano kata mana kalapapla makamano nyalo kao omenda maromo siling $200,000 dhigi duogo mano taxpayers money omenda ma an gi in wachulo Nyakorongo juang. Ang'eni yie Joyce wabiro bedo kwa rango weche motende kaka jet makamano wacho ni no okawe kowuok e piny mano mar Dubai. Nitiere kambi moro e piny Dubai ma bende osebedo ka chiwo jets makamago. Kopogore gi Nyakorongo juang wach maneno ka The Standard omiyo pek en kaluwore kod moko kuom jod bura mawuok e masawa mano mar piny Kenya man machiegni gi jalup jatend piny ma bende wacho ni gibiro bedo ka gikwedo paro mano mar chik mano mar osuru mano ma higane. Joyce ang'eni mathoth omipek nyaka moriwo nonro ma bende duol mano mar KNBS nogolo odiochieng' manyoro. Kata kamano nikech wantiere gi The Daily Nation mano e e-newspaper mano ema bende dwaro ni wachak godo. Daily Nation Nyakorongo juang nano ka gimiyo thor wach mopogore. Joyce wach makama en otenre gi nonro mar KNBS mang'eni biro bedo gi welo mane chenro mano mar mbaka oromo. Daily Nation mana ko nyalo yude mapiyo piyo Nyakorongo juang thor wach momipek mana ko nyalo mana ng'iyo kanyo. Iwacho ni where to get the best paying jobs. Kanyo ma bende nyalo yude tije machudo e yo makare. Ma en kaluwore gi nonro mano mar higa mar 2024 ma bende KNBS nochiwo odiochieng' manyoro. Nonro ma kama Sharon nogolo odiochieng' manyoro kod Kenya National Bureau of Statistics mana kaka isewacho. To kaluwore kod nonro ma kama ni wacho ni sector no mano mar accommodation kaachiel kod mano mar chiemo kaachiel kod mano mar wuoth emiwacho ni gin kuonde ma jopiny nyalo yude tije mathoth ahinya kata tije mabeyo kata tije machudo maber. To korka aparo ni en adiera nikech wang'e ni chiemo en gino ma ji chamo pile ka pile. Miyo ng'ato kodonjo kata sekta makamano kata kondiki e tich e sekta makamano tinyalo bedo ni iyudo pesa maber kendo inyalo bedo ni tiji inyalo wacho ni inyalo bedo kod job security moro matin minyalo bedo ni mandri godo e yo makare. To nyaka sani bende king'iyo nonro makamano nitiere gik mopogore opogore mane giwacho ni uchumi ma piny Kenya bende oidho malo mano kowuok e atamalo mano 4.9 mane higa mar 2022 nyaka atamalo 5.6 mane higa mar 2023 manyalo bedo ni piny Kenya dhi kama ber kalore ni piny ipimo kod uchumi mare. Ka uchumi dongore to mano nyiso ni uchumi dhi e yo makare. Anno kanyo koketa atamalo 4.5 mano weche mag yudo tije kata employment. Iwacho ni ne nitiere kanyo dongruok e sekta mar ndiko ji tich kata ji yudo tije mano ahinya nyato informal sector mano e higa mar 2023 mane obedo kanya atamalo 4.5.
Wantiere kanyo kod maundu mopogore opogore mane ochiw report margi. Wacho ni cases mane obedo reported kanyo gin atamalo 19. Miwacho kanyo ni reported cases of crime nyaka sani koro ne en 104,842. Mano kipimo kod higa mokalo mane en atamalo 19 mano higa mar 2023. Ero uchumi chal mar uchumi mase wacho kanyo makoro idho nyaka atamalo 5.6 kowuok e atamalo 4.9 higa mar 2022. Wantiere kanyo kod weche mag sekta mar agriculture kata sekta mar pur. Miwacho ni en achiel kuom sectors ma osekonyo e gero piny Kenya. Nyaka sani koro wacho ni sekta mar pur oidho malo kod atamalo 7. Ma en gino makare ahinya. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto e kinde mano donje telo ne oketo mbolea ma nengo ne oyueyo. Monyalo wacho ni en achiel kuom gigo ma seche moko miyo sekta mar pur oidho malo. Wantiere kanyo kod sekta mar limbe. Nyaka sani koro wacho ni oseidho malo nyaka atamalo 34. Mano kipimo kod higa mar 2022. To nyalo wacho ni mae Sharon, wang'e ni sekta mar limbe en achiel kuom sectors mano yudo midhiero e kinde muoch mar tuo mar corona. Jogo mantiere sekta mar limbe osebedo ka tema ahinya mar mondo mi ochier sekta mar limbe. Sani koro waneno ko idho nyaka atamalo 34. Matiende ni oseket mise kachiel kod okenge maber mar neno ni ka jolimbe obire pachoka tarita margi oket maino mar mondo mi giwinj mit mar biro limbe pachoka. E weche mag ohala bende aneno koket kanya. An gima mako dhoga kaluwore gi nonro ni iwacho ni ochumi oidho kendo ki compare kramna kipime gi higa mar 2022. Ochumi oidho kawuok kod atamalo 4.9 nyaka kod atamalo 5.6. Tineno ka pesa to pod onge ufuku. Bende wacho ni kwan mag tije bende nomedore. Ma oganda mapachoka ma bende nondike tije mopogore opogore bende nomedore. Emani ni Joyce bende mako dhok nikech kiwacho ni ochumi noidho kaluwore gi weche motenore kod pur gi pith mana agriculture kanyakla kod weche mag limbe. Neno kanyo crimes kata mna weche maundu bende neno kanyo kanoidho. Wira nango nikech iwacho ni Kenyan sought ways of surviving the hard times. Koro wacho ni nengo ngima pod tek, ochumi kata bed ni timo maber, GDP wa pod timo maber. Tineno ka nitiere moko kuom oganda mapachoka ma bende pod yudo hinyruok makoni kod kocha kaluwore kod pek mar ngima. Ineno crime kata mna weche mag maundu noidho gi kwan atamalo 19. Mano kipimo gi higa mano mar 2022. Nonro makamanya kod mgejong anna komie peke ite mano mar 6, 7 gi 8. En nonro ma bende KNBS notimo malach. Joyce Duor dhi bedo gi director mano ka duol mar KNBS kanyakla kod jalony weche mag uchumi e chenro mar mbaka oromo. Ang'eni biro bedo kikolno matut kotenre kod nonro makama. To bende gibiro bedo ka ginyiso ni ere kaka uchumi oidho malo nyaka atamalo 5.6. Uchumi idho malo to pesa onge ofuku jopiny. Ang'o matimore? Jopiny otimo ang'o mar mondo mi e kinde ma uchumi ma piny Kenya idho to pesa bende obede jopiny, obede ofuku mar jopiny. Mar mondo mi jopiny owere kod maundu. Kaluwore ni maundu cases mane obedo reported ging'eny ahinya manyiso ni magi nyalo bedo rowere matindo, rowere maonge tije. Mane momiyo ponono ne gikawo okang' mar timo maundu mopogore opogore. Gibo bedo koleronwa ni ang'o monego bed not itimo mar mondo mi omenda obede e ofuku mar jopiny. Nyaka sani bende wacho ka ni nitiere mag organizations kaka mago mag World Bank kaachiel kod United Nations gine magi offer the best paying jobs. Aya kata kamano jopiny mana riwruok moko mag ji giwegi ema samoro koro chudo maber moloyo riwruoge mamoko. Aya kata kamano okanda piny to pod tek, wamed mana rido okanda kata bedo ni uchumi ma pacho kae to idho pesa to pod onge ofuku jopiny. Jopiny otimo ang'o ahinya to jende mar mondo mi giyud ane kata tije kata gino ma ginyalo timo mondo giyud pesa. Bende ang'eni biro bedo kipenjo McDonald Obudho mano director kaduol mar KNBS ka nonro makamana gi choko. Ang'eni nonro ma bende gijatimo higa ka higa. Machiel ma bende aneno ka KNBS bende notimo en kaluwore kod gope mago mag piny Kenya. Ka gowi ma bende piny Kenya osebedo ka kao aneno ka nomedre gi kwan atamalo 19.3 nyaka siling trilion 9.6. Joyce piny ka aneno komeny weche mago motenre kod siasa. Wacho ni Gachagwa's UDA allies accused of blackmail. Koro mana seyo makone gi kocha ni waneno nyakor Mgejwang' e odirone ka moko kuom jotelo ma bende chiegni gi jatend piny koro nacho ni oromowa
enough is enough. Ka bende gocho jatend piny osebedo ka nyiso achaya mano jalup mare. Standard neno ka thor wach mabende nomi pek ka bende moko kuom jotelo makamago wacho ni gibiro bedo ka gikwedo paro mano mar chik, mano mar omenda, mano ma higani. Kora kendi lokruok biro bedo kanye. Dina bedni onge tungni makoni kod kocha kata mana pogruok mar paro. Nyiso ni dina gisire kaka mana gisiro higa mokalo. En ywaruok manyaka sani koro waneno ka majority whip mano mar od bura Silvanus Osoro nyaka sani koro wacho ni gwenge go mag masawa mar Kenya kata Mount Kenya gine gwenge ma wanyalo wacho ni jo kanyo mathoth mag Kenya Kwanza wuok e gwenge go mag masawa mar piny Kenya. Omiyo giwacho ni onego bed ni saa koro chopo ni onego bed ni giwuoyo kod duol achiel ma ok onego bed ni waneno tungni makoni kod kocha manyaka sani wasebedo kwaneno. To giwacho mana kaka isewacho ni gibo bedo ka gikwedo mano paro mar chik omenda mar higa mar 2024 masani koro wang'e ni bo bed ka ichwalo e nyim od bura. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere taxes kata nitiere usuru mopogore opogore ma idwa chuogi ma giwacho ni ok giyiere godo. Wang'e ni nitiere mano ma idwa wang'e ni gimoro kaka mkati e pacho kae en achiel kuom mwandu ma osebedo zero rated kuom thuolo mang'eny ahinya. Kata kamano maga moko kuom usuru ma sani koro wacho ni bo bed ka imedo gino magisebedo ka gikwedo matamra gi nono. Ang'e ni mago duto gin mana ywaruok manyaka sani koro neno mano duon buro onyalo bedo ni riwruok mar siasa mano mar Kenya Kwanza kata gwenge mag masawa mar piny Kenya. Tang'e ni moko mathoth bende nyaka sani pod ibiro bedo ka mienjore e lela inya kutudore kod jogo manyaka sani koro osingo ni gibiro bedo ka gikwedo mag usuru mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro dwa keto e pacho kae. Gino magi wacho ni biro medo hinyo jopiny matamra gi nono. Sharon. Mana kwa jala muna doke ite mokuongo bena neno wach machiel maber no mipek. Katika mana neno ka Silvanus Osoro kana loso e county makisi mane odirani. Bena wacho ni jatend piny nyaka miluor. Jatend piny wang'eni sani timo limbe mare mane piny mar Amerika limbe moyiedhi nyaka romga jwang mabende no chako odiochieng' manyoro he okanga mokuongo bang' thuolo mar higni 15. Jatend piny e pinje mag Afrika koro timo limbe moyiedhi bang' kane jatend piny machona mano mar Ghana no timo limbe mare mogik moyiedhi e piny mar Amerika mane higa mar 2009. E ite mokuongo Daily Nation bende no tipo mano mar jatend piny Kenya mabende no chopo odiochieng' manyoro mano mar chako limbe mare moyiedhi e piny mano mar Amerika. Ineno kanyo kano dhegi mina ode mano ma Rachel Ruto kendo no rwake gi e yo makare. Jofwambo magwa bende nitiere kono nano Steve Shitera kanyakla kod Ayuba na gintiere na gichopo e piny mano mar Amerika. Mano odiochieng' mar ariyo mabende ang'eno dhi bedo gi rombe mopogore opogore Joyce Dwara. Ang'e ni rombe makamago gin mago ma biro bedo ka kelo ber ne jo Kenya kalore ni okena nyading'eny ma jatend piny Kenya William Ruto wuok e pacho kae mar mondo mi odhi limbe e pinyno mar Amerika. To odiochieng' manyoro no aneno kanyo na entiere kanyo City of Atlanta. Mano odiochieng' manyoro nitiere romo mopogore opogore mane obago kanyo ma jopiny ang'e ni biro bedo kod gombo mar ng'eyo ni tang'o mano timore. Ten gino manyaka sani wang'e ni state visits makama wanyalo wacho ni en gwelo moyiedhi ma jatend piny Kenya obedo nyaka kod thuolo mar dhi e White House mano ma piny Amerika. Wang'e ni White House en ot moyiedhi mar jatend piny Amerika. Omiyo ng'ama chopo kuro nyaka bed ni en ng'ama omiluora mamalainya kaka wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto en jatelo momiluor matamra gi nono. Nyaka sani koro warito mana neno ni rombe mamoko mobo bedo godo gibiro bedo yo machalo nade to gin ber mage ma jatend piny Kenya biro bedo ka wuok godo Amerika koduogo godo e pacho kae e kinde ma koro biro bedo kosetieko limbe mare e pinyno mar Amerika mano chakore odiochieng' manyoro. Ang'e chenro maduong' ma bende koro limbe mar jatend piny Kenya odhi timo e piny Amerika en mano mar jiwo tudruok makare e kind piny Kenya gi mano mar Amerika. Odiochieng' manyoro kana neno chenro mage odiochieng' manyoro naneno kodhi kar hembko mano mar kata Presidential Library and Museum bende ne nitiere kanisa mong'ere kaka Ebenezer bende ne oromo gi oganda mapachoka modak e piny mano mar Amerika. Chenro mage odiochieng' makawuono Joyce kaneno ano kodiochieng' makawuono odhi bedo e college kata mana kar tiegruok mong'ere kaka Spelman obiro bedo kolimo studios mong'ere kaka Tyler Perry bende obiro bedo koromo gi jo ohala mopogore opogore mano moriwo limo kambi mar Coca-Cola ano bende kobiro bedo koromo gi jotelo mopogore opogore mantiere e gwenge mago mag
Atlanta. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ka bende odhi nyime gi limbe mare moyiedhi. Wach machielo ma bende nokomi pek en kaluwore gi tho mano mar jatend piny mano mar Iran mong'ere kaka Raisi. To Raisi ni mana konyalo ng'iyo malo matin, wach ma kamano nomiye pek e ite mano mar ariyo gi mar adek e gazet mar Daily Nation. Jatend piny Raisi koro nong'ielo rengo mane masira mano mar ndek kalapapla ma bende notimore e Odira ma bende nokadho. Bende Raisi nyalo paro Joyce nolemo piny Kenya higa mokalo. Anyaka sani koro aneno ka gazet mar Daily Nation bende omenyo kanyo kal tudore kod tho mano mar jatend piny mar Iran. Kata kamano mana kaka isewacho ni ne osetimo limbe mare e pacho kae, to bende nyaka sani koro gino ma wanyalo wacho ni ing'iyo kata inono ahinya en kotudore kod tho mar Raisi. Koro seche moko e weche mag siasa matimore e piny ngima en ang'o ma obro manisha kata obro nyisa ang'o ahinya to kotudore kod tho kata weche mag siasa e piny ngima. Wang'e ni pinyno mar Iran en achiel kuom pinje ma nitiere kod oteku ahinya bede wechego mag siasa ka achiel kod weche mamoko ma nyaka sani koro timore e piny ngima. Wang'e ni en gino malit ahinya manotimore odiochieng' manyoro ni owito ngimane e masira mano mar ndek kalapapla mane oyude odiochieng' manyoro. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo ka achiel kod leta ne jopinyno mag Iran ka achiel kod familia, wede ka achiel kod osiepe mago maga mosenindo jatend piny mar Iran. Wach makamano ne ka bende The Standard nomenye ite mar 34 wacho ni what next after Iran's president's death mano jatend piny mano mong'ere kaka Raisi. E ite minene e wang' jowi mari kanyo wacho ni world in shock, piny nitiere gi buok kaluwore gi tho mano mar jatend piny Raisi ma bende notho e kalapapla kata wacho ni notho e masira mar ndek kalapapla. Ang'eni penjo osebedo kata mana kipenjo jomoko bende nao lieko weche mathoth bende kaluwore gi oboke ma bende nochiw ne jopiny iwacho ni luasi ema nok ni kare kuma bende ne giwuoke. Notho mano moriwo nyaka jatend migawo mare mochung' ne weche mag limbe e pinje maoko. Mamoko ma bende omi pek mana e gazet mar Daily Nation bende wanyalo mana ng'iyo mapiyo piyo. Kotenre gi mano bende neno ni state visit to Kenya that rattled Washington. Inyalo paro kane jatend piny mano mar Iran notimo limbe e pachoka, tipo bende neno kanyo ka bende jatend piny Kenya mano William Ruto norwake e yo makare e kar jot mare mano mar State House. Wach machielo ma bende nomi pek ma bende wanyalo mulo mapiyo piyo kwa pok wadhi e gazet mano mar The Standard Joyce. Wang'e e gazet mano mar Daily Nation wang'e wach machielo ma bende nomi pek. Ang'eni weche mag siasa bende otimonewa mago siasa ma pacho ka kanyakla koda mamoko. To ma hie ma bende nokomi pek e ite mar 7 kanyo otendre kod nonro mar KNBS. Nikech nonro mar KNBS mano Kenya National Bureau of Statistics bende ema neno komi pek ahinya e weche mathoth. Wacho ni informal sector creates bulk of 848,100 new jobs. Magin wanyisi ni nonro makama bende yango ni higa mokalo nyakoro mga juange higa mar 2023 nitiere kaka thuolo mag tije mathoth noyudore e pacho kae. Thuolo makamano iwacho ni new jobs makamano nokawo kwan atamalo iwacho ni 19.99 million kowuok compare kama kipimo gi higa mar 2022 kama bende kwan mag tije na gena milion 19.14. Nonro makama nitiere gik mathoth ahinya ma KNBS ne oyango odiochieng' manyore nonro margi mane gigolo. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere kanyo tije manyien mago 1,924 miwacho kanyo ni ne gin kwan mag tije manyien mane ochuoge pacho kae ahinya to e higa mar 2021 mana higa achiel kende kinde mane piny Kenya ochako kata uchumi ma piny Kenya ochako chier tok midhusi mar corona mane orocho chenro mopogore opogore pacho kae higa mar 2020 kod higa mar 2020 matende ni higa mar 2021 piny Kenya notema ahinya mar mondo mi wayuda ne tije moko 1924 kopogore kod mano sekta mar agriculture bende neno ka gimenyo kanyo kata sekta mar pur ma en achiel kuom sectors magiwacho nosekonyo ahinya mar mondo mi oting' malo uchumi ma pacho kae. Taneno ka duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC bende koro osebedo ka ndiko e tich jopuonje mang'eny ahinya miwacho ni ne gintiere e hiring
hiring spree mane higa mar 2023 nyalo bedo ni mage achiel kuom gigo ma omiyo koro nyalo bedo ni joma thoth oseyudo tije pacho kae chal mar ngimagi oseidho malo kata kamano pesa to pod onge ofuku. Ang'o matimore? Mane penjo maduong' ang'o matimore? Hang'eni McDonald budhi neno tipo gi kanyo nyaka romge jwangu diche manyoro kana gi yangu nonro mano mar KNBS mano ma higana no tipo mar McDonald kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e kinda mamoko. Bende weche motenore koda puonj bende aneno ka bende mana okelo kwan mag tije mathoth. Kopogore gi mano, aparo ni wadhi gazet mano machielo marno mar The Standard nikech aneno ka wadongi matin ne dakika 10 mar mondo mi watiek nonro mano mar gazet. Gazet ma ang'eni thor weche mopogore opogore omipek e Daily Nation nyaka romga jwang' mano moriwo weche motenore kod ohala, weche motenore kod weche matimre pinje maoko kanyakla kod weche mago motenore kod tuke. Nyakoro mga juang, wamula nina gazeti machielo, mano ma The Standard. Standard, hanno kathor wach mabende gimiyo pek opogore Joyce, mano otendre koda weche mago mag siasa. Mabende koro hiwacho ni jotelo machiegni gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Bende koro chano kwedo paro mar chik mano mar omenda kata osuru mano ma higani. Hiwacho ni Finance Bill 2024. Mano kaluwore kod pogruok mag paro mabende osebedo kaneno. Aneno kondike ka it gazet mar ariyo, mano mar gazet ni mar The Standard, nyaka sani koro giwacho ka ni gloves off as Gachagua allied MPs plot to shoot down Finance Bill. Nyaka sani koro giwacho ni gibro bedo ka gichako kwedo Finance Bill. Gibro bedo ka gichako e kanise, ka gidhi e kanise kuro to gikwede matamra gi nono, ka gidhi romo magalamoro, mago mag siasa, gibro bedo ka gikwede matamra gi nono. Nyaka sani koro giwacho ni Finance Bill oko osiro mano 4 sectors of production. Nitiere sectors mopogore opogore mag production manyaka sani koro giwacho ni Finance Bill oweyo oko. Achiel kuom gi kwa chiwo ranyisi wantiere kod mano magiwacho ni nyaka sani koro Finance Bill makamano koketo omenda mang'eny monego bed ni dhi ne sector mar kahawa e pacho kae. Iwacho ni nyaka sani koro milion 4 kende ema oket tenge ne sector mar kahawa e pacho kae. To sekta mar pur mar niang' giwacho ni oket kanyo bilion 117 monego bed ni iketo tenge mar mondo mi ochul godo kembe mago mag sukari kata joma kembe sukari nitiere kod gopgi. Maga achiel kuom gigo magi kwedo e pacho kae. Nyaka sani koro nitiere wachno mar miyo mkati koro ok bed zero rated. Giwacho ni nyaka sani koro wang'eni mkati osebedo zero rated kuom thuolo mang'eny ahinya. Sani koro iwacho ni bobed ka iketo kanyata malo 16 mano mar value added tax on the staple food main mkati magisebedo ka gikwedo matamra gi nono. Wantiere kod wechego mag geche magiwacho ni nyamburke pacho kae nitiere omenda ma iwacho ni minimum mare kata omenda matin mogik onego bed 5,000. Nyaka sani koro iwacho ni oket levy machielo kata usuru machielo mar atamalo 2.5 monego bed kanyo. Gin weche mopogore opogore ma koro giwacho ni Finance Bill no mulo ma ok giyiere godo. Mane momiyo koro gidwaro mar mondo mi githiche oko kata kik gisire od bura. To penjo nyalo bedo wang'eyo ni jood bura masiro lwedo Gachagua ginyalo bedo ni gin jood bura matin. To wang'e ni od bura kacha to nitiere joma pachgi opogore opogore kendo wang'e ni kweth mar Kenya Kwanza ema nitiere kod joma thoth e od bura kacha. E kinde magisekwede e kanise kaachiel kod rombe mag siasa magalamoro. Penjo en ni e od bura kacha kinde magibro dhi pod gibro loso kod duol magiloso godo e kanisa kaachiel kod romo mamoko kose ka gisedhi e od bura kacha to seche moko asoya moro bro donjo iye to koro giloko pachgi. Kalo ni Finance Bill ni kata jogo mawuok e kweth mar Azimio osebedo ka kwede giwacho ni odhi medo hinyo jopiny. Kata bedo ni jatend piny Kenya William Ruto to wacho ni nyaka sani entiere kod mise moko ma otegno modwa keto mar mondo mi omed jiwo uchumi ma pacho kae. Pod en gwenyruok mar paro maduong' ahinya. Mano man kaka jafwambo kaka naparo nacho ni dina bed ni onge pogruok mar paro mabende koro sani mienjo dina bed ni koro gisire nikech sani koro chal ka gima koro ka gidwaro ng'iyo dwaro mano mar japiny. Nyalo paro finance kata na Finance Act mano mar higa mar 2023 chik mar omenda mabende nokadho higa mokalo.
noke ging'iyo ni japiny bohinyore e yo machal nade. Sani ka koro giwacho ni gibiro bedo ka gikwedo chal makama e kanise, gibiro bedo ka giloso gi jopiny. Penjo ni nang'o molokore? Kata kamano wan waketa kita wengiwa. Gimolokore nyaka sani koro gilieko ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo koketo tenge jalupne Rigathi Gachagua e chenro mage. Makoro dina bedo koketo tenge jalupne, dina bende gikadhe. De koro gikadhe, to koro gima lit negi ni en koro ni jalup jatend piny Kenya ma bende wuok e gwengo mag masawa mar piny Kenya e ng'ama gineno kacha ni sani koro weye tenge. Wanyalo wacho ni weche mag siasa gin weche ma ogwenyore to tudore nikech wang'e ni magi wanyalo wacho ni historia nuoyore nikech wang'e ni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto, e kinde mane en jalup jatend piny Kenya, en bende nolieko ni jatende oweye tenge. Sani koro waneno jalup ne Rigathi Gachagua, en bende koro osewuok oko, osemanyo jomoko e toke, koro wacho ni ero embe koro we chien e chenro mag piny owacho. Gin weche matimore pacho kae, waneno gi mak mana ni wakia ni koro mbele to chalo nang'o, ang'o mabiro timore tok ka koro gisechako gwenyore. Wanyalo wacho ni gwere to dhi kose. Wacho ni gwere to dhi. Kopogre gi mane ite maraboro Joyce, inyalo paro kalapapla maben manyiso Nyakwar Mgajwang' jatend piny nodhi godo limbe, nodhi timo godo limbe e piny mano mar Amerika. Wach makamano nitiere ite maraboro. Kalapapla makama Nyakwar Mgajwang' iluonge ni Hustler Jet 2. To gimano mako dhoga, obiro bedo kotiyo gi omenda maromo siling. Iwacho ni dhi giduogo. Ka jatend piny odhi Amerika notiyo gi siling, iwacho ni kalapapla makamano notiyo gi siling $1,98,000. Kobiro chako duogo kendo en mana kamano. Makoro wacho ni kalapapla makamano mong'ere kaka Boeing business jet nyalo kawo omenda maromo siling $200,000 dhi giduogo mar jatend piny kotiyo gi kalapapla makamano. Mano omenda mabende obiro bedo koka. Ineno kalapapla makamano otiyo, iwacho ni obedo hired kendo nobedo hired kowuok Dubai, kowuok kuom kambi mong'ere kaka Royal Jet. Sharon, kalapapla makamana neno kae ki ihayae pahawa eno pono no ki haya ni itiyo kuode kuom odiochienge eni keto seche to ang'eyo ni kuwuok e piny Kenya kae kadhi e pinyno mar Amerika en gimoro seche 9 kamae kata mang'eny ne mano ichulo $2.4 mano e saa ka saa ma ndege makamano tingi kowuok e piny Kenya kae kotere e pinyno mar Amerika. Mano ma kowacho kanyo ni en $18,000 matende ni en omenda ma kore lach ahinya. To ang'e ni jatend piny nyalo bedo ni romo makama kata limbe makama no chuna ahinya mar mondo mi jatend piny Kenya oti kod omenda marom kamae ka owuok e pacho kae kodhi e pinje e pinyno mar Amerika. Ten omenda makore lach to ang'e ni ma en taxpayers money. Jatend piny Kenya ene makinde mang'eny osebedo kowacho ni austerity measures kik wati kod pesa mang'eny kwa dhi limbe maoko to koro omenda makoro tiyo godo e hiring jet mar mondo mi owuog godo e pacho ka kodhi e pinyno mar Amerika. Ma ok en austerity measures kose ka en mare motiyo godo to ing'iyo safety ka achiel kod security mare kod luxury mare. Tango mano timore gi Pride of Africa. Pride of Africa ke Jaiwes dakwa en Pride of Africa dino idhe nikech iwacho ni one way trip. Manyiso ni jatend piny kana mole piny mar Amerika odiochieng' manyoro Nyakwar Mgajwang'. One way trip. Mano maridho kalapapla makamano mong'ere kaka Hustler Jet 2. Notigi omenda maromo siling $1,98,000. To $1,98,000 wangi gima nyalo timo. Sani jopuonje mag JSS ng'anyo, jokamlo iwacho ni jo laboratory pod ng'anyo pok owinjo dwachgi. To kalapapla makamano dhia kende en siling $1,98,000. Pok jatend piny onindo pok ochiemo. Omenda mabalang' bende pok otiyo godo Joyce. Koso koro rang'iny mar jatend piny bende kidhi lim pinje kaka mag Amerika nyaka bende koro iketri kamoro manigi ndhadhu maduong'. Aneno ka bende oket bathe kanyo, oket kanyo crackdown, mano mar pesa, makaka ibo bed kitiyo godo. Iwacho ka ni aircraft, mano Royal Jet, Boeing Business, mano Jet 737-700, iwacho ka ni designed by Luxury Designs Edese Doret. Kachiel kod cost of round trip, mano more than, kata omenda moheo, mano $200,000. Wantiere kanyo koda omenda mano mar ndege makamano mar mondo mi obeda e koria mokacha ene kin $1.6 nyaka $2.1 mane saa ka saa. Wang'e ni ndege mane Ruto owuok godo Atlanta ne en kodhi Kenya ka kodhi Atlanta ne en seche maderom 18. Kuwuok Atlanta kodhi Washington DC en saa 1 gi dakika 45 mano tiyo kod ndege makamano. Matende ni dhi chulo omenda mantiere kin $1.6 nyaka $2.4. Wantiere kanyo kod ndege makamano kuwuok Abu Dhabi nyaka Nairobi kendo mar mondo mi odogi ma en nyalo bedo ni seche 9 kamae. Omenda monego bed ni chulo en $1.8
14 kata milion 21.6. Nyaka sani koro wang'e ni one way mano mar KQ business ticket kiwuok Nairobi kae kidhi New York en 1,123 kata 234. Kata kamano omenda mathoth ahinya no ka Ruto dhi tiyo godo limbe makama. Penjo en ni omenda makama gi koseti godo taxpayers money bende omenda makamae ibo duoke ka koro okale usuru ma idhi med juogwa jopiny omed winjo matek ento kinde modhi limbe pinje ma oko to winjo wega ka koro oringo gi jet mantiere kod conference room entiere nyaka gi kitanda mayom makane kata kombe neno ka gin kombe manyasi ineno kanyo kata mana koketnwa ranyisi mag chiemo kahawa mopogore kata kamano nyakoro mga juang' mane kaka chal mar wach nitiere ka ne nyiewo gazet mar The Standard ite mar 8 ibiro bedo kineno tipo mopogore mago mag ndek kalapapla chal ka gimine ndege to chal ka gima intiere mansion moro koso mansionet moro kanyo adani watiek gi ite mano mar 10 odiochieng' manyoro county mano Siaya bende koro noyiero Eric Ogenga kaka jal ma bende biro bedo clerk marge. Ogenga ma osebedo acting capacity kata mne thuolo makojolo kuom thuolo mano mar higni 5. Aneno ka apis clerk bende nodong' nono e chieng' tarik 30 mar dwe mar 4 mano mar higani. Wach makamani biro bedo kisome e ite mar 10. Ntiere wach moro mamako wang'a Sharon e it gazet mano mar 16 mano mar gazedni mar The Standard. Ite mar 16 kae nyaka sani koro penjo kae ni what should be done to end perennial flooding in Budalangi. Mano oula makinde ka kinde manyaka sani koro yuero jodak ma Budalangi. To ken Budalangi kende kinde ma inono wachne wang'eni kinde mang'eny ka koth chwe e kor gwenge mopogore pacho kae to oula ja yuero ji. Nyaka sani kori wacho kae ni digging canals across Budalangi would allow the river to flow. Mano ko oket kanyo kata kod ko kuny bugni moko manyalo miyo mar mondo mi pio ringi kata pio olu to nyalo konyo e geng'o masira mar oula. Nyaka sani kori wacho ni en mana kilomita 18 kowuok e kuonde ma pi jagudore kinde ma koth chwe. Kata kamano weche gi mag oula onego bed ni ing'iyo makare ahinya kalure no ken gwenge mag Budalangi kende wang'e nyaka e kaunti ma Kisumu wang'e ni e gwenge go mag Ahero kata gwenge mag Nyando bende oula jamuomo ji koth kochwe mang'eny ahinya to jopiny kanyo yudo midhiero. Onego bed ni sirikal koro keto piny mise motegno mag kedo kod oula ma higa ka higa ma yuero ji mar mondo mi olosane channel moro makare ma ka koth ochwe to jopiny ok bed kod wasiwasi ne to koro wabo bedo kwa dhi kanye kinde ma koth chwe nyiso ni wadhi kuonde motingre malo. Kuonde motingre malo gin kanye to ka e kuma wang'iyo godo mar daka onego bed ni keto kenge makare piny mag tieko chuth midhiero mag oula ma yuero ji kinde ka kinde. Mano paro maliwa ahinya kanyo. Nyakoro mga jong bende parni ka une kin chieng' tarik 21 dwe mar 5 en odiochieng' chai. Iwacho ni International Tea Day. Bende hero chai. Mano penjo maduong'. Wach makamano nano kwa mipeke ite mano mar 19. Ng'eni piny Kenya en achiel kuom pinje ma bende osebedo ka uso chai nyaka e pinje mamoko. Just kapok welo donjo nikech aneno ka Cleophas bende ikro e yo koni kod kocha. Wach machiel mabende naneno kwa mipek mabende biwa kik wil godo e ite mana mar 12 e gazet mano mar Daily Nation. Mabende naneno ka Judith Omondi bende nokelonwa kaluwore kod nok mag chanjo e suptende mago mag piny owacho. Wacho ni piny owacho ma pacho ka pok onyiewo chanjo kuom thuolo moheo dweche 10. Nyakwara mga juang' koro nitiere nok mag chanjo ute mag thieth mago mag piny owacho. Sharon en gino malit ahinya kalore ni nyaka sani e piny Kenya kae nitiere nyithindo minyuolo to ang'e ni e kinde ka kinde konyuol nyathi to nitiere chanjo mokwongo monego bed ni miyo nyathi mano mar BCG monego bed ni miyo nyathi koleo to bang' jumbe 6 kosenyuole. To wang'e ni nyaka sani nitiere nyithindo mang'eny ahinya mapok oyudo chanjo no mar BCG. Wang'e ni chanjo mar BCG kinde mang'eny okonyo nyithindo mar mondo mi kik gama tuo no mar kaera manyalo mako nyathi mapod yom. En gino malit ahinya kwaneno ka sani koro chanjo mochuna ahinya pacho kae onge pacho kae ahinya to mano mar BCG. Wantiere kod chanjo mamoko kaka mano mar diphtheria, tetanus ma imiyo mine ma pek mar mondo mi kik giyud tuo moro amora manyalo kata hinyo nyathi e kinde ma pod opek. Mago gin weche ma migawo mar thieth onego bed ni ng'iyo e pacho kae mar mondo mi gikel chanjo makamagi e pacho kae nikech en gino marach ahinya. Wang'e ni chanjo makamagi miyo nyithindo mar mondo mi kik gigam tuoche. Koko mi nyathi chanjo makama weche makamagi nyalo kelo medruok mag nyithindo matho kapok gichopo higni 5. To wang'e ni mano en achiel kuom gigo ma sirikal osebedo ka temo kedo godo
mar kedo kod nyithindo matho kapok ochopo higni 5. To ka onge chanjo mano mar BCG, onge mano mar pneumonia, imiluongo kanyo ni pneumococcal, onge chanjo no mano mar tetanus. Mano keto ngima nyithindo kaachiel kod mine mapek kama ng'aw. Migawo mar thieth e pacho kae kaachiel kod sirikal mar Kenya onego ketane wachni e tim mondo chanjo makamagi obi e pacho kae mapiyo. Gima mako dhoga ni chanjo makamagi onge e counties duto te ma pacho kamago counties 47. E kind thuolo mano mar dweche 3 mosekadho nitiere kaka chidhnade makama osebedo kaneno. Geno marwa ni migawo mochung' weche mag thieth biro bedo kaka okang' mano mapiyo. Mano mar mondo mi ogeng' thoe mopogore opogore manyalo neno mago mag nyithindo. Wiwa kik wil gi machinglo moro nitiere ite mano mar 19 kaka wang' jafwambo nyakorom ga jong mabende neno wa machinglo makama adara mar mondo mi ne in bede somo nwanena pare ite mano mar 19 mano mar gazette mano mar The Daily Nation ite mar 17 mano kwa nyalo neno machinglo makamano. Akeni Joyce kile neno machinglo makama aneno ka ng'ato wacho kanya ni I'm the deputy president. Machinglo makamae Sharon kanene gin weche matimore weche makoro miyo jod bura masiro lwedo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oramo ni koro gin gibobedo ka gikwedo paro mar chik omenda mar higa mar 2024. Ka wang'iyo bathe koni ananeno sura machalo jatend piny Kenya William Ruto, wantiere kanyo kod jatend jotije, jatend jotend migepe bende aneno sura ne kanyo. Gichalo ka joma nitiere e romo. Taneno ka e dhot mondik kacha ondik kanyo ni welcome to State House. Nitiere jago moro ma omor ahinya orwake State House, obiro ko bounce kanyo orwako tai makwar kaachiel kod kondo. To wang'eyo ng'ama jarwako kondo makamano. I am the deputy president. Wange deputy president. Eno lidho gi oko. Wacho ni yawa. Ang'o momuwe oko ta ne jalup jatend piny Kenya. Do ng'ambo nega bedi round table kamugoe mbaka kanyo. Tanno jalo mafuarore oko ka. Ena keno wuotho. Akena odwa donje State House. Kosa no kadho ng'ene nang'o matimore. Sharon odwa donjo. Dongi noko yawne dhot. Osing'ise kanyo ni welcome to State House. En bende orwake. To jalup jatend piny Kenya to we oko. Magi gik maramo chunye. Ang'o momiyo jomoko sani koro to binge ni parni ya Sharon e kinde mane gichamo mume pacho kae nowacho no bobedo koketo hinga kaachiel kod rode mathoth e State House mar mondo mine jago mantiere dhot cha kik donji. Sani to koro yawne dhot ene makoro enoko. Tanga loko yamo bende loko ang'o moko sebedo katimore. Akenya koronga jwan kineno machinglo makamano ininene e yo machal nade. Wacho ni pach jandiko opogore gi pach jasomi imbe nyalo mnasomo no paro. Joyce adan watiek nonro mar gazeti dwachin mogik. Asharo nyaka sani pod wamedo mana jiwo jopiny mar mondo mi obeda kicha sirikal bende obeda kicha koth pod medo chwe gwenge moko koth kochwe ne ni ritori e yo makare aula kik yweri kamoro amora ma intiere to sirikal bende kawane motegno wachno mar nyiewo chanjo mimiyo nyithinde pacho kae mar mondo mi nyathi moro amora kik tho kaluwore kod tuo minyalo geng' komiye chanjo. Onego bed ni kelo chanjo mapiyo pacho kae mar mondo mi omi nyithindo ahinya nyato mago minyuolo iwacho ni hours day old nyithindo giyud chanjo e yo makare mondo midhiero moro amora kik makgi. Mana kamanya kod mga jwang'o weche motenore kod mago bende waluwo ni duto te mamoko ma bende biro bedo katimore dweche makawuono wabiro bedo kwatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Dakika na boro tok saa 1 mar okinyi gi kanyo bende makelo giko mar nonro mar gazet. Mabiro en twak e chenro mar piny ma bende hidhi bagi nyawadwa Cleophas Olwach kik di mabor. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro
Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Goal Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Dial *487*3# to get this song. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gidingo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Picha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Viken wuok tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 warom. Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gi miluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare.
Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, sa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo, giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'amora warawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwarawe i blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso sa 5 okinyi e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen sa 3 otieno. Kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber.
sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakoro mogi juang' moyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro mar piny dhi nyime ka sani koro donjo twak mar chal mar piny Kenya dakika osekalo 20 tok saa 1 mar okinyi wayeko ni weche mathoth ahinya to mago bende ok tim kenda nitie ka kod welo ma bende ang' ami thuolo mondo mi ang' konwa ni gin to gineno ni piny Kenya ochomo kama chal nade e weche gi mag siasa mag dongruok mag somo mag uchumi ma pacho kae ka warango gi achiel kachiel adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okeo nyaka sango to mokwongo koni welo mantie godo okinyi ma kawuono ka gido thuolo mag mos oganda okinyi ma kawuono antie ka kod Philip Pande jatwak e weche mag oganda ma joma tindo tainya rowere ma bende kawuono mantie go ka achiel kachiel. Philip Pande arwakini machiegni. Erokamano Cleophas, amos nyikwara mogi ni oyawre uru. Amos jokisumo no yawre uru. Kaita mos kama piny mar Kajulu no yawre uru duto. Kusidwa na mos kaneabe keshan bano keka boni. Ay jokipakori no kesa bano keka boni. Erokamano Philip Pande ko bilo thuolo mar chopo ka kendo dhi twak moro achiel kama achiel nyakoro mogi juang' wantiere ka bende kod wakili ama daktari Erika Komolo ma wantie godo okinyi ma kawuono. Wakili oyawre kendo machiegni mos oganda. Erokamano Cleophas, amos wanyikwa nyandam te nikech ji wacho thur gambe wa mos joma bei gi jorangwe an wuod rangwe moke kagan bei rangwe kanyo wuod game moke kagan kora mos jodalawa te ageno ni gichiwo maber sana nikech awinjo ni koth nyalo chwe kawuono kendo kora ageno ni gikawo gitang' mondo kik wabed gi weche maricho ma jakoth jakelo chande kamano. Erokamano ahinya. Kama dwaher mar chake achiel kachiel nyakoro mogi juang' wachako kod gazet ma kawuono wadango gazet ariyo mokwongo kaeto bang'e nitie sigeni mantiere kar kama waiko madhi bedo kae ka warango achiel kachiel. Ite mokwongo mar gazet ma kawuono ka wanyalo yudo gazet mano mar Daily Nation mae kaka ondiki ipinyi kanyo ni ikoni kanyo ni where to get the best paying jobs mane kama jopiny Kenya chopo nitie report ma bende wuol kar kanyo kayango kuonde mopogore opogore kawacho ni employment nyaka sani debed ni ero noidho malo kod atamalo 4.5 bende inene adier ni maigi manotimore are mano kirango higa mokalo kaka machielo iwacho ni crime kata mano bedo reported noidho kod atamalo 19 mano kama nitie kanyo e higa mokalo kaeto bang'e neno uchumi eriko ni kanyo ni noidho nodongore mano GDP ma pacho ka kama neno kanyo nodongo kod atamalo 5.6 nitie weche mag limbe mabende noidho malo mano kaerango ka jolimo nowuok e pinje maoko kabiro pacho ka. Gazeti ite mokwongo ka bende weche mathoth otenore kod limbe ma jatend piny Kenya mabende ang' walose kinde mabiro to mokwongo madana mondo ayude mana pacho mapiyo survey manogol kae kata nonro kod KNBS obiro kod paro ma opogore mantiere kar ka ahinya ma bende chal mar wach kama intiere uchumi odongo bende wanene ufuk japiny ma ite mokwongo mar gazet mar Nation. Achako kod Philip Pande. Erokamano Cleophas. Apani nitiere adieri maduong' e weche manyogol nyoro gi KNBS mokwongo en ni crime odhi malo tiende ni weche mag maundu joma mecho joma go jomoko ka kawo simu kuomgi kidhi thurwa Kisumu kawuono dhano inego kinyi gotieno koro ka giwacho atamalo 19 mag cases modhi malo mag crime kendo kata kanyi neno weche motere do mochwale nyim do dojne ji gi ketho mag rocho ratiro mag jomoko kata ma jomoko mago nyiso ni nweng'o kosebedo mayot jo matindo mamanyo yore mag nweng'o moko kuom gidonje timbe mag maundu kata kuo
seche go iwacho ni uchumi osedongore gi atamalo 5.6. En adier ni uchumi ntiere kaka samoro nyalo dongore tok winjre kuom japiny kata ok nenre kuom japiny. Tiende ni GDP o expand kata omedore gi kiwango moro to japiny ok winj yotno. Economics mano ng'enyne wawacho ni macroeconomic factors okonyore ma yudo ka samoro pek mane ntiere kuom mokwongo ceiling nchine king'iyo ceiling gi dola to nochakore odhi nyaka karibu ceiling 160 gi wiye. Sani oduogo ceiling 130 gi bathe matin. Mago gin issues maluongo ni macroeconomic factors. To kidhiye micro tiende ni household economics kama koro weche mag japiny wache. Yuto ni kaka japiny. En ni be nyo medio sara. Kanyo ko medio sara tiende ni inyori seche mabech gik moko dhi malo. Koro kata bed mane nueng'o mar piny omedore dhi malo to ino ko medio sara to bech gik moko dhi malo ihinyori. Ka bed ni GDP ogro odhi mbele gi atamalo 5.6 to bechot omedi to nyichamo $40,000 to koro en $15,000 kowuok e $10,000 ihinyori kabisa. Higa mokalo no ema ne bende okete ushuru moko manomedi kaka mag ilongo ni housing levy ma inche kochak ng'ado. Tiende ni nueng'o mar japiny dhi kandusore andusa. Ng'enyne jomok dhi tich kata jomok ti machalo jomoti machalo vijana maonge tich machalo samoro mine mantiere ute. Wawacho ni giyudo gimiluongo ni transfer payment. Transfer payment en ni ng'ama ne tiyo mondik tich oyudo nueng'o kata oyudo sara. Koro kuom osache ni modong' opogo moro omiyo jok ma onge tich kaka upkeep kata gik magichame utegi kata gik magitiyogo ka gin e skunde. Mano dok piny seche ma osara mar ng'ato komedi kata osara mar ng'ato ushuru omedore wiye kabisa. Koro nyalo bedo ni GDP omedore, mago gin weche mok wanyal riambe, lakini effect no kata gino bende chopo kuom japiny. Japiny be winja harufu mar chiemo no. Kata uchumi moidho ni. Inyalo bedo no oyeng' ka jirani. Koro iwinjo kibulo ring'o to in dala ni ok oyeng'e. Koro ka ochuti to inyalo wacho ni an be nya neno koyeng' to nya winje gimoro. Koro yeng'o to yeng' to japiny samoro ok winja harufu no. Erokamano ahinya. Mana paro ma wiye kotere kod iteni mokwongo mar gazet ma Daily Nation. Mos ne ok wanyalo yudo gazet no aching' mondo wabed kode, kata kamano wan kode yor mbui kendo kanye kama yude sigeni mopogore opogore mantiere kar kae. Wakila yude pachi iwacho ni ero uchumi oidho, ero kata ka GDP oidho malo, iwacho ni uchumi nodongore kod atamalo 5.6. Iwacho ni kanye kama oganda ntiere. Kata machielo wacho ni ohala bende ma itimo kod pinje mamoko kod moko bende mantie wacho kata nya mago ma uting'o maupe manya bedo kae maua mopogore opogore matere pinje mamoko mag horticulture ma bende oidho kata kod atamalo 15.4 kama gintiere. Japiny bende neno gini e lwete kata kama intiere kata ofukune bende yudo lokruogni. Cleophas, an gima lich ne wacho ni weche njore odhi malo atamalo 19. Ka piny odhi uchumi no ogino dongo kaka giwacho no gi 5 gi wiye no, onego bed ni njore dok piny. Matiende ni ka wadwago debate maber wapenjore ni to kopone pesa mwandu wencho dhi mbele to jowa pod kwalo nang'o iwinjo. Koro kaka nene ni samoro gi adiere nikech moko to kwan to king'iye maber to mana kaka pande wacho kae en ni dongruok mar uchumi no samoro ok chopne dhano monego chopnegi. Gima mineno ka dhano pod nigi weche njore mang'eny nikech ng'ama wuok ode dhi kwalo ka nigi tich malong'o ting'e ni onge gande. Mar ariyo, adwa ng'e ni ji adi manondiki nikech an owuon karibu dichieng' kudichieng' kata nyoro na jok mopogona simu kadwaro tich. Simoro majiwe ni ana tudora na manyo tich winjo. Adwa ng'eyo ni tijegi ni konwang' to onwang' gi e sekta mane. Koro kiwacho ni nitie thuolo mar tich molosi to adwa ni gogi piny to nolosi, sirikal olosi adi, tourism olosi adi, jua kali wuok adi mondo koka wang'e nikech chalo na
gimanyo nyithindo mang'eny matieko skul to onge tich. Mar adek, ing'e ndalo manadongo 1990s, ndalo Moi kande, higa ka higa ne giwacho ni economy GDP odhi mbele. Nyoro naneno ni GDP ma Kenya, matini mwandu te ma Kenya, ochopo trillion to 15 gi wiye. To gwego to naneno ka ji dhier pile. Naneno ka nyithindo ok dhi sikul. Iwinjo. Naneno ka ji mang'eny riembo nikech school fees. Koro nego beni wachako penjore to koro ndio uchumi to biro dhi mbele. To gini wabro loko structure mar economy karang'o mamiyo ka koro wawacho ni piny dhi mbele. To dhi mbele ka ji te bedo included. Gombo ng'eyo kendo ni to mibadhi to nochopo kanye. Nikech uchumi nyalo dhi mbele tikwale katika. Okan ng'eyo pok abedo gazet no, pok ang'eyo ni giwacho ni to perception mar kuo to nochopo kanye nikech inyalo bedo galoto pesa ma oko tikwale kapok ochopo ne raia e gweng' kucho mondo olok maisha ji dong'. Mar ang'wen, an kaka nene kadhi ng'iewo gik moko e supermarket neno ka bei dhi malo pile pile to msacha to pok nomedore. Ma pande luongo ni inflation chande. Koro adwa penjo kendo ni to effect mane mar inflation e pesa mar jok ma ready tiyo machalo polise, machalo jopuonj, jowa pok onwang'o pay increase mang'eny niente. Kenya wacho ni uchumi dhi mbele to skari ni ng'iewo, wach ni ng'iewo siling 100 to medore ochopo 150 ti aneno ka fulo dok piny mathin. To be mano be nitiere effect e ginene e pesa ma ji nwang'o in terms of balance pesa mana nwang'o gi pesa ma gik moko mantiere e ginene e supermarket gi jel kamago. Koro okadwa wacho mang'eny. To onego bedo wachako penjore ni to uchumi be tiyonwa. An aparo ni ng'eny ji to pod ok otinegi. Erokamano ahinya. Gazet mar The Standard nitiere wach machielo mabende nitiere kar kae ma kata ka warange kanyo gazet mar Daily Nation piny kanyo e twak mokwongo madhi bedo godo. Kata kamano gazet mar The Standard mae wach mantiere kar ka. Gachagua ero kod joge duto mantiere kanyo mag osiepe. Ng'eni ka irange piny kama nitie kanyo wacho ni Gachagua allies to oppose Ruto tax proposals. Manyalo bedo maneno ka pogruok chako bedo e diere ka. Tang'eni ma bende madhi bedo ka warange e kinde machielo kama dhi bedo kar kae ka waluogi achiel kachiel. Gazet mar The Standard nitiere kar ka. Ang'eni ka wayudo thuolo mar nene ka achiel kachiel mondo mi yang' wakel mondo mi ka wayude Philip Ande mana mapiyo wiye ka wache Gachagua kod osuru mantiere kar kae lokruoge mopogore opogore mantiere kar ka odhi chalo nade mano ka gintiere kar ka achiel kachiel. Achaka kodi. Cleophas, anyiero nikech sama adonjo tayudo ka Sharon gini wacho ni ng'ato ochung' oyawne dhot to ndikne carpet moro ni welcome to State House. To rwako ogudu machalo ogudu mwang'eyo. To jalup ker to nie dirisha to wacho ni an e deputy president mar Kenya. Koro gik matimore mago gin siasa. To siasa en samoro ni joma weni ni e iye kabisa ni oko. Joma weni ni oko samoro ni e iye. Koro gik matimore go sana kanyi neno koko manyo timore e kanisa Nyeri kocha. Nyisi ni awayo samoro dikolak. Koro pane awayo dikolak e weche mag ushuru ni okapar ka onyalo go e piny Gachagua wuon kata MPs ma nikech ing'eni party mwang'eyo ma tayo piny sani miluongo ni ruling party en UDA. To party leader mar party no en Ker. Koro wabunge te waparo ni mantiere UDA kata mantiere kod sirikal gin wabunge mag Ker. Okay? Koro kwadwa ng'eyo ni to ji adi mantiere gi Gachagua manyalo goyo finance bill piny kata manyalo go budget piny tibro ng'eyo seche ma ji ochopo floor mar bunge. Tanyalo wacho ni sirikal kaka tiyo pile. Tapani Orengo Nyating' ndalo moko nowacho ni government eats its own children. Osechako chamo nyithinde to ma evidence no chamo nyithinde. Erokamano. Dr. Eric Omolo, obi paro machala dite moko kar kae. Debed ni joma wacho ni storm over paradise. Nitie gima bedo ka ni ero ot maduong' pogruok. Adwando nyaka ne timre Cleophas. Gima timore kind ker gi
gi deputy ne ok en gima unique. Sana nikech ka ing'iyo history marwa kata kerwa sana ni bang' higa 2 hivi nochako kosana gi Uhuru higa achiel. Gichako kosana ichakore mana miyo ji tich. Gima timore ka en to bende interest gi pod ni kanyakla. Gima miyo pod ginyalo bedo 2027 en ka gidhawo ahinya to ginyalo lal te. Iwinjo. Lakini chutho to ing'eni Gachagua to dwa bedo president. To nyieni bende dwa nobed gi legacy ne nok odhi America gini. President Musani nok odhi America gini mondo obed statesman mondo los nyinge. Iwinjo. Koro dwa bedo gi projects moko mabiro wacho no konyo Kenya nikech bang' yiero ma 2027 koyombo ting'eni ichako luong ni lem dak ng'ama biro winje malich. Uhuru neno ka giwe ka indi makoro dong kende baba mokonyo. Koro dhawo ma sani ni to kawaida. Ok apani dhawo mar finance bill. To biro chon ahinya. Koso nikech mar Uhuru gi Ruto nochakre ne konyedhore lela tok yiero mar 2017. Ine mana ok ing'eyo malong'o. No chako chon. Mo Uhuru orieko obedo mariek moriwo parties gi ariyo kande mondo ne koro gibed e line achiel. Iwinjo. Aeto ing'eni ne gi formation mopogore ma ng'ato nigi party ne motegno. Gachagua chalo gima no liere kod Ruto ahinya. Iwinjo. Koro sani ko chako bedo gi base ne makoro iwacho ni koro mag joge. Aeto en gi shida maduong' nikech oa Central Kenya ma nitiere ji mang'eny ma Central Kenya kanyo ma bende dwaro tijeno. Aneno Waiguru kondike gimiluongo ni X na Twitter chande. Ni kata ka in vice president kik itam ji man ga ambition donjo kanyo matin king'eyo Waiguru ng'ene bende dhi we tich 2027 koro manyo kama nwang'e machielo. Dindi Nyoro bende dwaro. Nitie ji mang'eny gweng' Gachagua maparo ni ginyalo timo tijno maloye. Koro en gi dynamics mopogore lakini dhawo gi ker to gima lich. Ne en gima ne project dhi timore. Manyaka timore. Aya, hero kama na inya. Nyakoro mojo mano kelo e twak moro mokwongo mokoro da chaka yanga. Pichni midhi bedo kineno ka mago pichni mag jatend piny Kenya ka ochopo e pinyno mar Amerika e limbe mare modhi bedo kanyo mano chako odiochieng' manyoro. Odhi kanyo gi kweth mag ji mathoth ahinya. Mago mowuok e pacho kae. Mane ndege ma iwacho odonjo go kar kacha. Ndege miwacho ni ndege ma nengone ni malo ahinya. Kineno kaka entiere. Kata kamano gazet mar Standard nomiye pek ahinya. Omenda madwarore mondo mi nyamburko makamae bende jatend piny Kenya William Ruto ochop godo piny Amerika. Limbe Ruto Amerika dhi kelo ne piny Kenya ber machal nade kata ber mage ma pono japiny geto winjo kawuok e limbe ni Philip. Mokwongo Cleophas en limbe mar ker mar piny Kenya piny mar Amerika en nyadhi ne piny Kenya. Nyadhi nekech ng'enyne yudo ka nitiere gima luongo ni US Africa Leaders Summit matimore higa ka higa. Yudo ka jotend piny owacho te mag pinje Afrika oluongegi gidhi Amerika gigo mbaka gi ker mar Amerika e rumbi. Tiende ni onge nafas mar wacho wach ni uon kata wach mar pinyni nekech saa tin kabisa. Koluonga Ker William Ruto e gimiluongo ni state visit omi Kenya luor e piny mar Amerika. Mano gimokwongo. Bang'e mar ariyo nyewa neno agenda magiketo magidhi wuoye. Weche mag security, weche mag creative economy, weche mag thieth, weche mag democracy and inclusive government. Tiende ni kuom weche gi apani nye gin weche abiriyo motelo ma jo piny Kenya dhi wuoye gi pinje mag Amerika. Gima chandowa mogik e piny Kenya ka e kor gwenge e counties gin weche mag thieth. King'iyo gazet ma kawuono ineno kinyisi ni onge vaccine e osiptendewa mag counties. Ere kaka ker kodhi CDC, Center of Disease Control America, wuoyo kodgi e kinda riwruok ma CDC bedogo gi KEMRI. Wang'eyo ni KEMRI gi CDC osebedo gi
tich machiegni kendo gisebedo gi collaboration kuom higni mang'eny ma gikonyowa e weche mag gayo tuoche kaka TB, tuoche kaka malaria kendo duoko pek mar thieth piny. E pinywa mar Kaluo nitiere gimiluongo ni disease burden. Disease burden tiende ni tuoche hingowa, yutowa mang'eny dhi e weche mag thieth kata gayo tuo. Ka ng'ato bedo gi samoro tuo mar TB kata tuo mar malaria to dakika matin kata ndalo matin kendo to koro onge to mano garama kata e weche mag liel. Koro mondo waduok weche mag disease burden piny en ni nyaka wabed gi pinje kaka Amerika, CDC matiyo machiegni gi KEMRI to konyo counties bedo gi yot e weche mag thieth. Koro ageno ni chutho e pek mar weche mag thieth ker biro wuok gi gimoro Amerika mwawinj ka gilando gimoro ni koro CDC omewa pesa makama madhi konyo KEMRI e weche mag research, e weche mag gayo tuo kata weche mag thieth. Bang'e mar ariyo gin weche mag demokrasia. President dhi wuoyo kuonde mopogore opogore. Kuonde modhiego weche mowacho kuomgi gin weche mag demokrasia. E piny Kenya gik mosechandowa kabisa en weche mag iluongo ni transparency kata weche mag yiero. Inano pile kwa yiero to nitiere wach. Ok wan gadieri ni to be IBC timo gimonego bed ni timo. Ere kaka experience mar Amerika e weche mag demokrasia, e dongruok mag demokrasia nyalo kelo piny mar Kenya bed ni luwo ranyisi makamano maber mondo wan be wategne weche mag demokrasia. Wach mar adek mapane duong' kabisa gin weche mag security. Kenya osebedo ka nie tiyo matek kabisa mbele mondo kony pinje mag East Africa. Mokwongo South Sudan kata mana Sudan, Somalia, nyocha nche nentiere winjruok between e kinda Tigray gi sirikal mar Ethiopia. Mane ker manche ne oritaya Uhuru Kenyatta oloso gimolongo ni Pretoria Pact. Wan e pinje mag Congo wakelo weche mag kwe. Kidhi malo yudo Dadaab gi Kakuma. Refugee camps madongo kabisa. Tok gipong' gi jowa, gipong' gi jomoa Somalia, jomoa Uganda, jomoa South Sudan gi pinje ma oluoro East Africa. Mondo wadhi mbele kaka economy mar Kenya, kwe nyaka bede alwora mar East Africa kata pinje moluorowa. Wan e uchumi maduong' kabisa e alwora mar East Africa ka. Mondo waus ne jo Uganda kata mondo waus ne jo South Sudan kata mondo waus Somalia nyaka kwe bede. Koro ka piny mar Amerika konyowa e weche mag arita kwe, weche mag bedo ni wanyalo gayo tulo kik bedie alwora mar ka. To wanyalo dhi mbele kiuchumi ka wan gi borders ma wanyalo time ohala kendo wanyalo kalo moko bedo gi weche mag pek kabisa. Hapa ni weche ma nyalo wuok kuom limbene opogore. Nitiere weche mag trade gi industry kata mag ohala. Piny jatend piny owacho biro romo gi jomopogore moting'o nyaka governors, moting'o vice president mar Amerika, oting'o mayors. Ere kaka kembe mantiere pinje mag Amerika pod biro biro Nairobi mondo giyaw ofise, giyaw kuonde ma ji nyalo tiye mondo wayud tiche ma wakili wacho ka. To mago bende tije manolan kaka ni gisebedo kuonde machal nade. Adier mar wach kaluwore kod gazet mar Nation ka gimane gimiyo pek ahinya kanyo ka giwacho ni tije gi ntiere kama chal nade. Kama ni malo ahinya miwacho ni chule ji mamalo wacho ni average nene 330 kod 9 mano jogo matiyo UN kod international bodies mamoko kama gintiere. Ka iluwo gi jo private sector moko mantiere noting'o jo sitima, jok matiyo e kembe mag sitima, jo gas, jok matiyo steam and air conditioning supply, mano ni bire namba 2. Kae to bang'e nitiere jo matiyo insurance gi bengi ema biro kati thuolo mar namba 3. To gidhi kama nyaka piny kama yudo ka jok mantiye quarry, jok mantiye mining mayudo average mar 40,000 kod abich. Iwacho ni tije gi gintiere kama chal nade. Moko bende wacho kacha ni gidwaro mana kuonde chulo gi $1. Mago bende nitiere karka. To kwa dok e twak kama warango limbe ma jatend piny Kenya, pinyno mar Amerika. Wakili, iwacho ka ni piny Amerika osechiwo singo margi, mano mar kedo kata mar golweny ka irango weche mag mibadhi kama gintiere, bero weche mag governance, kaachiel koda ka jiwo kanyakla
mag pinje kaya jogo mabiro limogi. Ber mane ma limbe ma jatend piny Kenya pinyno mar Amerika dhi kelo to kinde gi bende nitiere kampen madhi nyime kocha kotenore kod weche gi mag yiero. Tich abich kochopo ne to jo Amerika wigi biro wil rutore ni kanyo. Iwinjo kora no kadwar yambo. Adwa na kodi adier mokwongo en ni kero timo makosa tiyo gi ndege ma ok ndege Kenya. Sana nikech wang' ji te, wang' piny te mar Afrika gi jo Amerika bende sirikal Amerika ng'iye kochopo kanyo. Ka odhi gi Kenya Airways, nikech Kenya Airways tiyo gi ndeke machal kamago manyalo bedo customized ma president bende te en brand maber ne ndekwa, an brand maber ne Kenya. Samoro ji biro piny Kenya kama nikech gineno gimoro mondo Kenya. Mana kaka ji goyo de Trump kura nikech gineno ndek Trump, gineno branding. Kuro mane makosa maduong'. Anyalo understand ni samoro ne gidwaro comfort nikech schedule gi samoro obedo matek, lakini ginyalo relax a bit, gidhi kata chon to gidhi gi ndek Kenya. Mano gimonego bed ni ikono gi pile nikech Biden ok biro kaende gi private jet, biro kaende gi ndek Amerika. Sirikande madongo te kata king mar Britain kanyo kano biro gi ndege mar Royal mar Britain. Kuro mano gima important sana. Kuro maendi nyaka wakwer ga nikech gin osiepewa. Jok ne ndege go moko ang'eyo. Nyaka wakwer ni nitiere kama koro ka in public service ti brand thuru to kidhi e private visit to inyalo tiyo gi ndege midwaro gi pesa ni. Sana bei ni be chalo gi bei marach king'eyo kaka ji pod awinyo chopo milion 200 kino ka ji mang'eny pod weche pi mancha ng'eny ka ni weche floods matimo ji mang'eny otho, ji mang'eny pod onge kata ute. Okonego bed ni oting pesa machal kama endi ni ji dhi Amerika. Iwinjo manyalo bedo ni adier weche mosebedo ka wuok kata kar jot ma jatend piny Kenya jal ma somo pare weche mag uchumi David iwinjo kata ni nitiere wastage e sirkal ma en ranyisi achiel ma clear case ma wastage ma kik wawuondre gosiepewa modhi Amerika. Iwinjo mar ariyo an pok aneno piny modhi ga mbele nikech foreign policy en kaka relate kaka isikidhi e pinje mopogore piny dhi ga mbele kidwaro gimiluongo ni industrialization nikech domestic policy en wacho ni industries mage mo promote gik mage ma oko mwatamne kik bi mondo walos meko mondo obed ka aeto ichako wuok pinje moko ma oko ni koro us nwang'o. Iwinjo to us nwang'o. Iwinjo kuro an focus ka domestic policy ma Ruto maloyo foreign policy nikech foreign policy to king'iye maber to bedo shaped gi global powers. Samo wuoye ni obedo shaped gi America, gi China, gi Russia, gi maybe nyawacho ni European Union. Koro nikech of course Ruto en aligned gi the western powers, you expect no bongo reception maber kamano. Mar adek dwa ni ng'e clear first ni ma limbe mar adek mar president mar Kenya miluongo ni state visit. Moi notime odugo ka onego ji marach. Kibaki we otime 2003 neno gima 2007 Ruto time mar adek. Iwinjo miluongo ni state official to kata uru notime mang'eny. Iwinjo koro limbe Amerika kende kik wawe ndere ahinya wa focus tang'o madhi wuok kuno but ayie gi gosiep na ni en gima ber ni keru nongo thuolo mar wuoyo gi jotelo mek piny moko sana piny madongo gi endi aeto keto Kenya kaka piny mabet kwe nitiere king'iyo area ma region mani samoro ji dhawe mang'eny. Koro ageno ni gima wuok kama lich en ni position mar Kenya kaka regional hub mwanyalo attract companies mek America ka endi mwanyalo bedo gi security hub otegno dhi bedo enhanced. Agombo be ni Biden mobiga okoro ochiegni wuok e tich ka opon Trump yombe dweche abich mabiro pok obiro ka pok obiro Afrika we Kenya mokwongo ang'o mi wan osikwa lemi alema. Iwinjo president Africa te 50 gi wiye sik dhi lemi alema en ng'at achiel en ga gombo minode kende mosebiro ebo dwaro bi olemo kaidi koro dwaro gima temo wacho ni Afrika onego bed gi policy ma ok bed ni luonga mar odhi Italy, mar odhi London, mar odhi Russia, mar odhi China agichiegni dhi kata India. Iwinjo wabed gi policy ma koro jogi waluog bro ne thurwa kaindi mondo companies gi bi ka mondo invest kaindi.
Ero kama na inya ntiere kama chero bino na wogo kang kendo warang kacha wacho digi kweth maduong' ahinya ma jatend piny Kenya pino mano mara Amerika ma ye kanyo bendo tingo jofwambo wageno winjo ni odiochieng' ma kono odhi bedo koloso kod ute fwambo ma Kenya ka koso odhi bedo kotemogi e yo machal nade iwinjo kanyo kama gintiere en gimoro ma bende wakili oselero karkani japiny ma osuru ma japiny emitiyo go yo machal kama digi mathoth monego bende timi pacho ka timulogi e yo machal nade digi mano timore chieng' tich abich mokalo sigana ni losno ka kod Chris Owino ma en Limuru 3 manigi yange jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka ogai margi tero mono bende ntiere riwruog siasa ma bende ne obiro kata mano chuo gi chieng'no miluongo ni Haki Coalition oketo siasa mar masawa mar piny Kenya kama chal nade wawinja ne sigana ni kaeto bang'e aka winj pach Philip Pande kod Daktari Erika Komolo ma bende wan godo e studio okinyi ma kawuono wawinja ne sigana. E romo mar adek mar oganda jomasawa mong'ere kaka Limuru 3 jodongo mag oganda jomasawa kod moko kuom jotelo magi ong'ado gi duol achiel ni ogai margi e weche mag siasa pod en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Kaka ranyisi mar yango Uhuru Kenyatta kaka ogai margi, jodongo mag oganda jo-Kikuyu otimo lamo kendo kudho tung' nyadichiko ka giting'o picha mar Uhuru Kenyatta. Okang' ma kamano dhi chwako siasa mag masawa kaluwore ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka wacho ni ng'ata ng'ata madwaro loso e weche mag masawa onego chome. Mana kaka e kinde mokalo maromo mag Limuru osebedo kaka sulwe mamenyo ne yo oganda jomasawa e weche mag siasa. Limuru 3 ochako ayanga riwruok mar siasa mideno ni Haki Coalition. We, the people of the region, have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Kaluwore gi jotelo mane oyuoro e romo makamano, riwruok mar Haki Coalition ema dhi bedo tado mar riwo oganda jomasawa kendo neno ni giwuotho e twech achiel. We shall work towards uniting the region in all the three thematic areas: political, economic, and socio-cultural. 2, that the region shall pursue all its interests through all the means necessary, constitutional, political, economic, and civic action to attain our inherent and unalienable rights and freedom, and as guaranteed to us by God. Biro mar riwruok mar Haki Coalition dhi kelo amen mar siasa e gwenge mag masawa e kindgi kod duond bura mar UDA mane oyudo kombe mathoth mag siasa e gwengego e yiero maduong' mokalo. And whereas the people of this region have realized that there is need for their political, economic, and socio-cultural unity, cognizance of the fact that the region plays host to 9 million strong voting bloc. Paro mar pogo mwandu kaachiel gi chenro mag dongruok ne gwenge ma pacho kae kaluwore gi kwan mag ji bende oyudo sir mogundho e romo mar Limuru 3. Romo makamano oketo e lela ni mwandu mag piny Kenya nyaka pok kaluwore kod kwan mag ji ma ok lach mag gwenge kaka yo mar neno ni gwenge mag masawa oyudo ratiro margi. The allocation of national resources must be equitable and guided by our one man, one vote, one shilling policy. Kata odoko ni mane en romo mar poro wach e weche mag gwenge mag masawa, jotelo mag gwenge mag masawa motenore kod piny owacho mar Kenya Kwanza to ne odhanjo ne romo makamano. Moko kuom jotelo mag masawa mane oyuoro e romo mar Limuru 3 ne gin jatend duond bura mar Kenya Martha Karua, jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon mar Laikipia Nderet Muridhi, jaod bura mar Embakasi West Mark Mwenje, jaod bura mar Githunguri Gathoni wa Mushomba kod jaod bura mar Starehe Amos Mwago.
Romo mag Limuru osebedo ler mamenyo ne oganda jo-Masawa yo ma onego bed ni giluwo e weche mag siasa. E higa mar 2013, romo mar Limuru 2 ne omenyo ne oganda jo-Masawa yo kendo ne gigoyo ombulu ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno yo ma oganda jo-Masawa dhi luwo bang' romo mar Limuru 3 ng'ado gi duol achiel mar loso riwruok miluongo ni Haki Coalition madhi tayogi e weche mag telo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Chris Owino, Ramogi TV, Limuru, Kiambu County. Mano kan ne otimore chieng' tich abich mokalo. Chris Owino luwan sigana machalo kamae. Philip Ande, riwruok mar Haki Coalition. Jok molose ema ntiere Azimio Coalition. Magi riwruoge mag siasa ema ni Haki koro ntiere mani gwenge mag God Kenya. Kayo ne Masawa mar piny Kenya kuma Central oketo Azimio kama chal nade. Clevers, ingeni moko kuom awacho ni ng'eny joma aneno kanyo. Ne gin jok mane watiyo go Azimio. Ma samoro ne wageno ni dhi miyowa kura tandawuoya koa e gwenge mag Mount Kenya. To ne ok waneno ka gikelo kura machalo kamano. Koro mokwongo an ok ane pek ne ahinya e weche mag jiwo Azimio kata duoko Azimio piny. Aneno Martha Karua kanyo, aneno Governor machon mar Laikipia Nderitu Mureithi kanyo. Mago ne gin joma nigi oteku maduong' kabisa e Azimio, nyaka Jeremiah Kioni. To king'iyo ombulu mane wayudo e gwenge mag Mount Kenya, to kane gikonyo ahinya e weche mag manyo ker. Koro magi gin jok ma chalo jok ma mariwore gi jomoko ma e sirikal loso gimoro mar Mount Kenya. Nekech king'iyo to nye neno ka nyaka jatend migao Moses Kuria nye ni kodgi. King'iyo sauti ma giwuoye tineno ka giwacho dhok achiel gi jalup ker Rigathi Gachagua. Tiende ni en be ntiere joote ne moko e iye kachacha. Koro gima dawach maduong' ni romo no ber negi kaka jo Mount Kenya. To kane onyalo kelo tungni moro e Azimio kata onyalo kelo tungni moro kama do chand kabisa samore mana sirikal. Nekech kineno jalup ker kose joge ma obunge osechako wuoyo kaka nche giwuoyo cha. Tineno ka be jotend migepe moko ma e sirikal bose wuok modhi oriwore gi jogo ne giloso weche mag uchumi kata interest margi mar Mount Kenya. To magi mana weche gi mok konywa kaka Azimio to kony sirikal. Onyalo mana kelo tungni e sirikal, ok onyal kelo tungni e Azimio. Ka giyango Uhuru Kenyatta kaka ogai margi, en gimoro mobiro manyien koso ni gima ne ging'eyo ni pod dhi bedo kata katimo? Pile Uhuru Kenyatta ema osebedo kaka ogai mar Mount Kenya. Nyaka obed ker kuom higni 10 kendo bang'e ka nitie ne Azimio na en kaka jakom mar Azimio Coalition. Tiende ni joma ne wuok go e Mount Kenya mane luwe ene maneno ogachgi. Joma ne obaro modonje e sirikal moloso sirikal mane luwo jalup ker Rigathi Gachagua. Mage jok ma diwach ni ne samoro no yiero ng'at mopogore. Ka gimoro di timre ni Rigathi Gachagua oriwore gi Uhuru Kenyatta, tiende ni en owuon jalup ker. Koro duokore chien ma kom manyo dwaro nikech en bodwa bedo ker bang' ka ker masani otieko. Oduokore chien koro en e tok ng'at machielo kaka ogai. Mogai ni nyalo be mana yiero ng'ama opogore mowach ni koro wadhi dhi gi ng'ama kama nikech joma dwaro bedo ker kaka e wakili owacho e piny mar Mount Kenya ng'eny kabisa. Nitiere Ndindi Nyoro, nitiere Waiguru, nitiere dhano mang'eny moikore mawuo madwa bedo ker. Koro apani ng'ama dhi thagore mogik kata madhi wito nafas mare en jalup ker ok en Azimio. Rigathi Gachagua. Erokamano Daktari Eric Omolo. Kurka kori kama irange romo ne nigi pek machala. Nitie Limuru 1 Mwai Kibaki nobedo kore kar kacha. Limuru 2 ne en ikruok ne yiero mano keto William Ruto kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e telo. Mapacho ka Limuru 3 ni en gi pek mane ma kono nyabedo gode siasa koso ongego. En mana romo mana oganda dhi bedo kacha marango ni wanyalo sudo nyime kaka jo Masawa e yo machalani. Ok adwa chagi ni gionge
mbimo en gi pek mane siasa mapacho lakini gima naneno kuome nikech an nafuatilia ete kata ka ok awinj Kikuyu kamano to samoro dho Kikuyu naneno ka chalo Kiswahili ng'enye. Gima nanene ni sani pod gionge jatelo kaka minya wach ni ng'ani jatend Kikuyu ma kowuoyo to Kikuyu te ni kode. Naneno ka en tim ma pod manyo telo. Uhuru gi Gachagua chalo gima dhawo. Nawe ni Gachagua no kano Uhuru retire to Gachagua no kawo gite. To chalo gima kada Gachagua no pod thagore mondo bed jatend jo Kikuyu. Koro apa an anene mana ka en ywak mar jo masawa mar Kenya mar manyo jatelo mamiyo gi direction jo gema gendi. Kiparo maber ng'ama inya wacho ni no ogen kanyo malich to bende ogen kech neno kata ka wati to gima chalo gima no defect iwinjo magi ne jo UDA iwinjo. Koro king'iyo maber be chalo gima no kelo jok ma bende ywak mane weni ni gin shareholders e UDA to fwenyo ni gionge shares sana weche sirikal niendi. Gima nyalo bedo go mbele ka endi en ni ing'eyo siasa ka endi koko moro amora nigi chakruok ne. King'iyo maber ng'ato ji ogaga koko. Koro nyalo bedo ni samoro mano science ni masawa mar Kenya nitiere ji moko kata ka githin ma ok mor gi sirikal masani. Ma ko oponi wecho dhi kaka dhi ni ma ngimo medo dhi malo tich bende onge aeto weche mibadhi gini bodo nikech sirikal ka sirikal Kenya ka history te nitie ka mibadhi. Kata ma iwacho ni nitie mibadhi en mane poko obedo national news ga international news iwinjo. Koro ko chako nwang' another trigger samoro ng'at gimoro riembe tich samoro mibadhi moro wuok malich kaka ncha mar fertilizer jo wuok chande to nyalo bedo ni ibedo gi movement koro mabedo central kanyo manyalo bedo marach ne sirikal masani nikech gine mane sirikal ema ne gone kura. Siasa ka endi kiki nikech ana sechunga ng'eyo kiki cha ng'ato kata ng'at man gi kura 500 kata ma Karua kata ma Kiodi kata Gawa ng'ane ro piny nyalo kore kama no down ema bangi na deka ng'wen ema koro jiwero ng'at mano yombo malicha ema kose disappoint ji ema koro ji ok dwaro ng'ama materi ma keti bede telo kata ok idwar. Koro kikicha Karua kikicha Kiodi kikicha Deritu kikiweni movement mano kelo gi mar hasla chane ke jogi bona na ndege mi jawuok in fact bloggers mar Kikuyu mana neno koketo ndege no gi price ne ma follow moloyo jothurwa iwinjo. Koro gineno gi giendi koro nyalo bedo ni nitie swing vote nikech wach Gachagua mane winjo wuok e weekend chane ng'ama riek ne wacho no neno ka en adier Gachagua noluongo joka kande ne joge mane wuoyo kande machalo mbunge ma Embakasi North Kichane Gakuya kene ng'awa joga ne wacho the real thing kata governor Manyeri ne wacho the real thing manie chuny Gachagua. Koro nyalo chako bedo movement ma samoro bedo matek ma bedo gi political realignment ma ikia gima dhi timore 2027 ndalo manyicha UDA oyombo telo 2022 na biro kaendi mawacho madhi nyaka Citizen mawacho ni global trends en ni sirikal demo biro telo gi populist agenda. Populist en gi wacho gimoro amora ma ng'ato dwa winjo to samoro gionge strategy mar implementing them. Sirikal go ng'eny gi wuok e telo bang' higni 4-5. Na golo example mar Boris Johnson mano biro UK 2019 ka popular boyo gimoro iwinjo kosegolo Britain e EU bang' higni 3 oriembe nyaka e bunge masani koro ko nyachung e bunge iwinjo. Examples nitie kamoro amora iwinjo. Koro an ka neno ni en early signs ni jowa osipo mantiere UDA mantiere sirikal mondo pangre chon mondo gichakane respond to concerns mek raia. Aneno ka ajafuatilia Miguna X Miguna aneno ka wuok kuom gigo e raia gichak respond to gigi chon kapok obedo marach iwinjo. Lakini kiki dismiss Limuru 3 kata ka anto kafuatilia malich. Awone kama Daktari Eric Omulo wada ka wiyo masane ka wadwo kwa som ote kachal kora ka pat jopiny kama gintiere chel ka winjo kanyo tok mosebedo ka gazet monono telo mokwongo kachal kora ka tok mobedo go limbe jatend piny Kenya
kod siasa mamasa mar piny Kenya. Kang waduogo mathoth ang' waikni kar kae kang waduogo bang' yweyo kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Majina naitwa Catherine Mtindi. Ukitaka kushiriki una dial *487*3#. Nilicheza hii mchezo Skiza chapa na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Skiza chapa, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakora Moke Jwang oyawre machiegni kendo waseduogo karka en twak ma dhi nyime, twak mar chal mar piny Kenya. Wendo mar adek osechopo karka, watimo mos wachino weche mag apaya thoth ahinya okinyi ma kawuono ka wantiere kodi kae. Mos ahinya kuom muyudi okinyi ma koro kibire chenro erokamano ni chopo mano Okinda Ojuka jasiasa Nyakora Moke Jwang wada twak godo kachiel ka sano da miye thuolo mondo mi omoswa kendo twak osesudo ahinya. Oselose limbe ma jatend piny Kenya e piny Amerika Limuru 3 nigi pek mane siasa be buno ka gimo odhi baro kaka jogo mantiere Kenya Kwanza o serikal koso ketu kama chal nade piny maduong' ahinya mantiere kar kae Haki Coalition kantie kata gi jok mantie kacha e Azimio o chal nade weche gi mag siasa arwaki ni machiegni kinyalo mulo mago kato bang'i tie sigana moro kamar osuru anga winja ne pachi kotenre kode be erokamano Cleophas ngene Nyakora Moke Jwang ki katen manar nyaka ngichopi wuok kodgi kech magi oganda. Back to your point, awinjo kwacho Limuru 3. Mokwongo Limuru ne Limuru 1. Limuru 1 nolos gi Ait Jomo Kenyatta because they were in power. Then president, you know, very successful. Walimo Limuru 2.
mano bedo organized gi Moses Kuria nikech Kibaki ne president. Back to Limuru 3, onego wapenjre. Onego wapenjre kaka oganda. Ni oganda ma Central gidwaro ang'o. Nikech king'iyo Kenya ka, gin gi deputy president. To ng'iyo Central Bank of Kenya, gin gi jatelo kanyo. King'iyo kata trade, nikech gin johala, gin gi position. Kichak ing'iyo kata mana, kech awinjo ka giwacho ni equity, one man, one shilling. Mano ber, to kwachako nwang'iye kamano. Koro wa compare ne other communities in Kenya. Kidhi kata kaka Kaluo kacha, king'iyo kata Ndara ma wan go, be chal gi man Kikuyu land. Ng'ien Kikuyu land, dhiang' ma Kikuyu land modho pi tap. Kwang'iye kamano, Kaluo kacha, nitie jaluo ma modho pi tap. Mano thin kabisa. Manyiso ni gik ma jogo temo timogo en gik ma onge any impact. In fact, konya bedo gi impact, en impact manyalo hinyogi. Yes. Mane kako dhi bedo e chal mar siasa kuonde mopogore opogore. Bende paro romo ma kamano mar Limuru 3 gi mamoko mosebedo kata nyalo timore gwenge ma Kaluo marwako yo makare? It's good. Onyalo bedo nikech wan gimoro ni generation change as a community. Most of from young folks ma Luo land. As we speak, wan kaka oganda matindo, jomatindo, wadhi bedo gi bura. Manyiso kata wete na kagi. Ni ng'at ma nigi the capacity manyalo kawo. Of course, any community nyaka with leadership mare. Ng'ama nigi capacity manyalo ting'o rungu tiluong'e e piny Luo sani kwang'iyo the generation change en Babu Owino tendo ma sani wadhi luwe. Erokamano ahinya. Nakwara mujwang' paro thoth ayang'e ni daktari nigi paro mopogore ponono ida ting'o loth koso ida ting'o lungu to oganda oluwi mbele kae kama chome kata kama ni wechegi mag osuru gi chal nade Nyakwara Mugejwang' e counties mopogore opogore ywak osegol kotenore kod osuru gi manyien gidhi inyo oganda koso gidhi kelo lokruok mopogore opogore. Jatend piny Kenya noramo kendo wacho ni osuru ni nyaka choki. Wawinja ne jodak ma Kisumu kaka ne giloso kotenore kod paro mandilieko ni osuru gi nyalo bedo kata ka imedo e mwandu mopogore opogore pacho kae. Meto mar osuru ewi mwandu ma basic ma jopiny tiyo godo pile pile kaka mkate, fuel, nengo fuel, nekech jowa duto mang'eny ringo kod peng. We are demanding that this Kenya Kwanza government must sit down with the public so that the public must be engaged on every process of development in this country. We want to tell them that you cannot keep on overtaxing us each and every time, yet these monies are not from any meaningful use. Because the corruption is something that is part and parcel of this country. Wariwore kaka wuono ni wacho suru mimedo pile pile. Inyowa kendo medo yinja piny saidi. Ubede gige magedo, ubede gig tiemo, ubede nyake petrol. Japiny winjo matek. To mane gi wariwore kaka wuono ni. Mondo mi bunge koriwore te. Bunge swate. Mondo chung' motegno weche mag osuru madhi mbele kasani. Pesa mar afya manye konyo nyithindwa mantie secondary gigolo oko. Feeding program gigolo oko. En sirikal matero jopiny kanye. Jopiny gitiyo gi peng. Nyakwara Mugejwang', jopiny gitiyo gi peng ni tiyo gi mauta ida medo usuru. Mano ywak mawuok e kaunti ma Kisumu to chalo ywak mawuok e counties mamoko. Okenda ojokan kuomi kendo kata bang' awinj pache Rieko Molo kod Philip Pande kama ntiere karka. Ma en ywak mabende winje kampu kama ntie kaka Kenya Kwanza. Usuru ni eyo. Ing'eni we need to be honest en jopiny. Nikech Cleophas japiny to nikare mondo ywagi. To japiny onego yud puonj maber. Ing'eni sirikal mwantie ni onge walamo goyo. To intie gimoro ni mise adek kata 4 ma ja sirikal nyaka timne japiny. Achiel luongo ni health. Japiny kodhi osiptal to ok obi ng'iyo oshuru. Obiro gombo ni onwang' yath e osiptal. To yud daktari, neno ka jowa ka ogomo mondo daktari othiedhe maber. Japiny dwaro gimiro ni puonj, education. Magi ma japiny dwaro. Obiro yudo ni jopuonj bochul, nyithindo be dhi sikul, ndara opa. Japiny dwaro gimiro ni shelter kuma nyalo umore. Koro gigi misegi idholuong ni misegi nyaka sirikal timgi. To onge ohala ma sirikal timo. Sirikal gimoyude pesa en kokalo kuom ushuru. Ing'eni sirikal mane wakaw ni mane otel ni Gonjelo ma jagotni. Ne en sirikal mane wakaw kane onyiedhe seriously. Ma wachulo
tabu manobedo kuom the previous regime emo sani watimo sani. Ja Kenya onego lingti mondo wami nyien time ni to ushuru mwachulo ni wachulo no odhi perform koso en ushuru madhi ofuku ji kaka ni previous regime no kawe. Akwa injo piny kecha neno kaka nyembe ono abungu ni ang'e en uliga wa Kisumu. Kapok ikawo jo matiyo tijegi street keto gi street ingiso gik mok nyal konyogi. To onego mi as a leader ingiso ipuonjo jopiny jothurwa bede ndara kwa wacho gigi kwa go koko ma thuri sirkal gi. Okendo joka itemo wacho ni ng'anyo matimore ok nyal konyo japiny. Ngech mane gima timore Kisumu kalore kod sigana minjoka. Intie ng'anyo manyalo konyo gi ng'anyo ma kuma nyatiri ji onge. Nikech gini ok en Kisumu kende. Ma wach mar ushuru kidhi Mombasa entiere, kidhi Kisii entiere, kidhi Kiambu entiere. People are busy. To rem ng'anyo gi ngiso ni giwinjo maber. Asewinji matut kabisa. Jopiny yine gimo mako jopiny. One as a leader kaka bungu no chunge MCA Makondele. As a leader one ungis jopiny jothurwa kapok watingo wago koko wawacho weche mang'eny waketho sai kor ndara. Anga mwanyalo timo mondo gima kama oywak ne jopiny. Yo ma sirkal nyalo winjo go ywak jopiny through representatives, man elected leaders. Abungu no yombi. MCA Makondele nitiere ng'ama nyalo wuoyo kanyo. Nitie mbunge ma Kisumu Central. Nitie governor, nitie senate. Mag jok mnyalo wuoyo gi gik miwacho parliament. Onge gik miwacho kor ndara kikawo nyithi ji tikete ndara. Tu ing'e gima timore Cleophas. Onego wang'in to koth mago wane koth ni wagi kanye owadwa. Mani gima japiny onego yudi from a leader. Ni koth mago wane wachulo gope gi pes moko manutigo kuom the previous regime masira ni wachulo sana. En sirkal man gi pek. 2, 3 issue mar ushuru makoro piny go tek go sani ni ok en Kenya kende. Can you go to America? There are several banks mosano lor okti onge ohala. Go to Germany mago pinje moyieng mokinya pimo gi Kenya. Kora feel ni wami unyeni time. Time ni en kinde mabiro machalande usuru ogana medo ywak daktari. Cleophas anoko jazmio kaja Kenya kwanza. Anano kili ma practice law firm ni. Kurado wacho chik ma Kenya oyie ni ng'ata ng'anyo ka ok omor gi moro kata en mana wach ushuru kata en mana wach floods kata en mana wach political party ni gedwa gorali kata chunga moro gichal kamano. Koro jo Kisumu gi jok modong ne giratero makatiwa kata giwuok kuom ushuru gi mopogore. Koro kanyal wacho an kijende ma Kisumu takia to kanyal wacho ni gitimo makosa ng'anyo nikech giparo ni samoro ushuru dhi bedo malo. Mar ariyo juma mokalo ambassador ma America inche nitiere Citizen ka nichoko ni mama momeo malo ng'ata Kenya ka ng'ata meno Kenya ka dhako chomeo maloyo ewinjo nichoko ni ka gisetime America gi pinje moko miwinjo ko wado ne wacho en ni imedo jok machulo ushuru mang'eny. Ono wacho ni broaden tax base mate ni ikonyo ji mondo ji mang'eny onwang' tich aeto baden mar chulo ushuru ok ng'ata achiel ema bed go jok matiyo kendo machalo in gi an man gi payslip. Nikech king'ado wate to samoro nyalo bedo ni kata pesa ma oro dala ne baba gini koro dok piny kora onge go. Fees ma chulo nyithi kiye kora onge go. Iwinjo. To kimedo joma chuo mang'eny imiyo wadwa ni tich, imiyo wetega gi tich te jok man ka kijende mang'eny ok tich tax base bedo malo. Koro onego bed ni sirkal ng'iye kata ka gitemo bedo golo proposal mang'eny onego bed ni ng'iye ni to ji adi mwanyalo medo mondo nwang' tich mondo ji mang'eny ochul ushuru mondo sirkal bed gi pesa nikech sirkal onego bed gi pesa ma otimogo social services. Mar adek maparo ni ji mang'eny go koko en ni samoro gineno kwa chulo mamala ahinya to services monongo to pok olokore malich. Chutho rata ul gi joko kunduyo kuom Kibaki gi Uhuru higni ariyo nyaka ne jogi wetelo Uhuru koro chiegni chopo higni ariyo. I mean kana anwang'o tich higni ariyo mokalo pod blame ng'at manomiya tichno surely ng'at mano akawo tich kuome ng'eni mando koro is lack of ideas. Koro ata ul gi jok mawuok kuom Uhuru gi sirkal modongo mokalo kan nikech oyier gi manifesto. Koro aparo ni shida mar ji ma miyo jowa pod go koko en ni gineno ka samoro gichulo mang'eny to services ma ginwang'o onge. Iwinjo. Nikech samoro koro giwacho no Uhuru nogo okawo gowi mondo los go yo
koro wachulo to koro usemede malo koro wachulo malo kaka ne wachulo yore adi misegero iwinjo ute adi misegero gik ma basic kamago nyithindo adi madhi sikul madhi sikul nono nikech ne aneno ka bill ni wacho ni ging'ado chiemo miyo nyithindo ma kuonde ma bet otuo kande koro aparo ni mago gik monego bed wawacho this business ma blaming sirikal mopogore jogo osedhi bada koro Kibaki for redo kiblame to setho what are you trying to achieve uru useweyi kata sani okidhi nene kawuono what are you trying to achieve koro sirikal obed responsible tim tije ka gin gi nikech ato nitiere weche ushuru moko maneno ka be iluongo ni progressive taxation moko aneno ka machalo mar autocrach kama ka neno ka utego dhi adir ne joma onge ute adieri iwinjo machalo mar health okrach kama ka neno ka wanda idu thieth makare ok ma ji ng'any pile kaka njagitiko gi chalo kamago adongi thuolo madai kabisa ng'ina da tiyo kode mondo mi wang'o tieka round machielo kendo Philip ande antie kuom weche mag usuru mondo iwinja ne pach maka jogi mantie kaunti ma Kisumu kata isewinjogi kido Kisumu magi jok ma idhi bedo kata kiwuoyo godo ka uting'o rowere mabende nyalo bedo kiloso e logi e rome opogore pek mar ngimani ochomo gana kalure kod usuru manyien gi dik mathoth ahinya ma sirkal wacho e weche mag finance bill 2024 mabende nyalo bedo kata ni nyamedo usuru moko manyien ne jopiny de wacho adier pek mar ngima tiyo bende sirkal nyalo bedo ni oikore ne winjo Cleophas mokwongo ing'eni abwok ahinya kowadwa wacho no bungo wicho konego wuoyo weche mag ushuru nikech na ok oyiere nitie MCA gi member of parliament tiende ni kata mana mbaka mwago kare onego wawene wabunge moyier gi samoro governors nikech mage joma tiyo nitie paro moro ma jowa moko nigo ni joma samoro bet ni golo pachi kata wacho paro mopogore gi mar sirikal gin jok ma idol kata ma tich ma gitimo onge nitie jowa ma josiasa ma tich ma gitiyo en tij siasa koro apani mago pogruok ma nyaka waketi to bende samoro ko ibedo kamoro maliet matin to wadu nie koyo liet ni no kik mi wil gi koyo ma wadu nitie mane wach mawacho ne jowa pile mantiere kuonde maliet kata an be gi samoro ane konda moro maliet to kanyal bedo ni koro wanyiero jowa kata wawacho weche moko winjore wawach kuom jowa koro mago nyaka wawachi ushuru nyaka japiny wuoye nikech japiny ema winjo pek mar ushuru seche ma nweng'o ni odok piny kata seche ma nweng'o ni ong'adi kichulo ushuru man malo ti hinyori nyaka joma odak mogeno kuomi nyaka hinyre gimomiyo jo Kisumo nyaka wuoye nye weche mag ushuru nitie gima waluongo ni dependency ratio Cleophas tiende ni jomok ti magin geno gini mana kuom joma tiyo average mar piny Kenya en 6.7 tiende ni kuom ng'at achiel matiyo ji 6.7 ogeno kuom nweng'o ne cha thurwa kaluo sana Kisumu en 8.2 tiende ni ng'at achiel matiyo ji 8.2 kata ji malawo 9 ogeno kuom nweng'o ne cha tiende ni pek mar dhier kata dependency ne thurwa mang'eny moingo kamoro amora koro ka nweng'o mara man ng'at machiel matiyo Nairobi adok thurwa to joma adware pod gin mana ji 8 kata ji 9 to koro en nus ok onyal chopo kiwango manyochope ta winjo pek koro gima dwa wach pile ni wawach weche manyalo yawo it japiny to wawach weche manyalo yawo it sirikal gik moko ma samoro ineno kokete finance bill ker kiagi be pok no winjogi lakini ne nitiere jomoko manyomi tich en minister mar finance kata en chair mar budget and appropriation kata finance committee tido ka gibiro gi paro moko magalagala giketo e oboke kata giketo e bill gidwa tere bunge magi gibe samoro dhi kuodo wi sirikal magitiyone tiende ni koku wachogi ka jo civil society ko wachogi the association of manufacturers ko wachogi kata jo tich ko wachogi japinyo ko wachogi ok gibichopo ne ker to gibichopo kuonde monego bed ne owachi gi mowinjgi malokruok moro bed emomiyo ineno ka samoro ka koko moro nitie matin tineno ka kata ker kata mana joma jotij sirikal odok chien giwacho ni wawinjane gima jopiny owacho kata wawinjane gima employers bende wacho emomiyo dhano nyaka wuo
Erokamano nya Filipande. Adani ami thuolo mar wach mari mogik bende kata mana kodi ka to bang'e ng'ayo mar Ojuka kod Daktari Eric Komolo. Tie chenro mopogore opogore mantie ka jo sirkal bende ywak. Budget ni nitie mong'adi mar somo ng'ad nyaka mogol weche mag feeding program e sikunde. Budget manyien mano mar iko omenda machomo ni koro. Mar Auditor General kata janon buge mag omenda mag sirkal bende ywak. Nitie ot monego bed ni gare Mombasa kacha ma wacho ni kawo milion 900. Budget mare kende ma iko omenda mabiro. Miye kanyo omenda maromo milion 300. Tiende nang'o? En mana ng'eto kama gintiere. Gida duoke piny koso gitere kama chal nade. Mae penjo madani a penjo duto ka umiya weche mogik ka otieko sani e bwo dakika 2 waduto kama ntiere kar ka. Chaka kodi mapiyo Philip. Erokamano Cleophas, kendo adwoko erokamano ne Ramogi TV. Maduong' moloyo madowache weche mag budget mar sirikal. En higa ka higa budget mar sirikal medore, ok odog piny. Tiyudo ka ntiere fuonde ma ondosi ogol. Kaka gimoro madawach maduong' en ni neno ka Youth Enterprise Development Fund be ntiere ng'oro ni samoro bet ni pesano sani kuro gole. Neno Auditor General Control of Budget owacho ni en bende ofise be igole pesa. Gima dawach mogik en ni obiro mathin, obiro kiwango mobireno, jowa nyaka ti gi pesa maber. Focus osebedo e national government, kaka national government tiyo gi pesa, to wiwa samoro wili gi sirikandwa mag kor gwenge. En ni ka Control of Budget ogologa, Auditor General ogolo report, tido ka counties wa bende nigi weche madongo mag mibadhi momakowa. Koro agombo ni kaka wago touch e sirikal mamalo, nyaka wameny bende county assembly gi county budgets mag kor gwenge mondo waneni pesago otiyo ne jowa e yore monego bed ni gitiye. Feeding program nyalo bedo ni nigi issues e national budget, to bende nyithiwa mane ECD ka bende gin gi budget mar feeding. Mondo wabed ni nyalo bedo ni challenges wa ng'eny sana Nairobi. To ka dok Kisumu bende watiyo matek gi pesa ba matin mantiere no. Homa Bay bende kamano, Migori bende kamano, Siaya bende kamano. Mondo matin mwayudo wan wakete tich maber makonyo jowa e piny luo. Erokamano ahinya. Matin ma counties yudo okete tim e yo mowinjore. Okinda Ojuka Nkumi. Wach mari mogik. Agone Ramogi TV erokamano, to kapok agone gi erokamano matieko, to awacho ne piny ka piny gik manyagero piny en aid kata tax, ushuru. Koro ok awacho ni kaduoko wadwa, ok awacho ni Obungu onge gi thuolo mar dhi andara. To nitie yo mang'eny minyalo wachogo weche ni kokal ne sirikal. Culture ma ok adwaro ni culture man gimoro amora mwatimo to nyaka wadhi andara. Mane ma awacho. Back to your point, Cleophas. Ing'ene japiny be nigi haki mar ng'eyo ni to kuma koth gowanie to kodhi noa gi kani. Mano ok omiyo ni koro wa lack ideas. Ema ni japiny be onego bed informed ni problem ma wan go ni oa from kani. Kwa wacho kamano ok omiyo ni wago kata ng'at mano sekalo chien. To mano en mana haki ma japiny ng'eyo. Mane misewacharo machaki sirikal marudu. Sirikal machon. Yes. To finance bill ma wan go sani ni en gima en working process. En gima pod gi debate e parliament. Ok en gima osekal. Mwanyalo goye koko kabisa ne samoro ni Ruto ni sirikal Ruto ni inyo jopiny, sirikal ni ok elewo wach jopiny. Akwan jopiny mondo beda mos gi ng'i kaka odhi timo gini. To my the best sirikal ever, ma the serve the interest of the people. Erokamano ahinya. Wacho ni wago koko bang'e. Ka osekadhe ka oganda hinyre. Yes. Koko chak go koko. Sani joleng'. No, my working process. It's a working process. Wabu duogo kodi ka podi juma manyien. Yuth thuolo malach mondo mwatwaga ne weche mag paro mag chik mag omenda gi. Daktari, aleni koro ilunge lunga chuth koro walunge mapiyo sana. Mokwongo jo Kisumu ng'anyuno kako dwaro. Ka polisi othagou Eric Komolo gene ka endi kinde ng'eny ka endi wabro defendu. Kata en ma wach ushuru, kata en ma wach sirikal, gik mopogore opogore ng'anyuru kech nitiere en katiba. Gima kikotime en kung'anyo to dhaw keth mwandu ji. Mar ariyo, jowa mane sirikal onego ng'e ni sana mato dwano dhi ne ker. Sirikal e jago ohala maduong' kabisa e Kenya ka. Pesa mar sirikal
ema dhi e wendni mang'eny kata media ka endi advertising. Uking'ada ahinya to samoro inyalo bedo gi systemic problems mar ji riembe tich ohala ok dhi maber. Koro ka ging'ado nikech ano kada wuoyo finance bill ka gitimo budget mar finance ni endi to gipangi ni ging'e ni kik gitim gik manyalo ketho ohala matimore e Kenya ka mang'eny nikech gin one of the main consumers make services ma ji provide. Sana kuchopo kama jok maonge go machalo nyithindo madhi school madwaro chiemo mondo dhi e school feeding program chal kama social services gichungan sana kapok ging'ado. Mogik amor ni ruto ni America and amor ni foreign policy ma Kenya dhi mbele, lakini di bedo maber ka sirkal ng'iyo foreign policy ka wane mwa define ok ni jok moko ema pimonwa. Nikech achiel kuom gimomiyo dhi ne America sand lich en wach Haiti. Onego bino wuo kuom wach Haiti ma polisi onego dhi gi endi. Onego bino penjore to bende en interest wa dhi Haiti nikech atokan gi shida ka Kenya timo peacekeeping missions abroad. Shida na en to bende wane mwa guide ibinjo. To bende polisi wa ma dhi kuro bende gin train moromo. Koro foreign policy mar Kenya to ok ni kama racha ahinya. Shida en chalo gima sani endi wadwa bedo ni pimonwa ahinya telonwa gi jok moko maloyo kaka watele. Mogik ng'ata mawinja sani to ni sirkal o advise ke ni kik ochako dhi oko mar Kenya gi special jet moko bedo branded Kenya. Nikech Kenya ka endi e motelo ne and then very important ni en mobedi ng'ama telonwa chamo consuming products me Kenya and Kenya Airways en achiel kuomgi. Kamano. Agono kamanya Erika Komol Daktari kendo wakili ero kamana ahinya okinda ujuka ero kamano Philip Pande wabedo kod twak makare. Nasema ndo ritu chieng' machielo wabedo twak machielo wabed kachielo wapuonjre kendo wabeda ni koring'o kaka piny Kenya chomo nyakora mo jwang' science ario ginus maro kinyi seche mag Afrika ma ugwe na kelo ni chenro ma kawuono kantie ka kod welo ma wigi otimo jere ya wuot luo ma wigi lera ahinya kendo koro sani watieko chenro orako biro ka irwako koti gol irwak gik mayot minyalo timo godo orako okinyi ma kawuono. Anyiga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokew nyaka sango oriti masani. Kodwa kawa pako teko mar thum mar jiwo ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbe gi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni uru nyikora moga jwang' kamora mora muntiere muwinjo marwako e budhoni kata marwako e thuolo machielo mar orako en coach mari kata japuonj ni Elvis Abonyo mawuod Sindo Mwalo. Kama kawaida kaka pile pile chario kati chario nyaka mi warie dendwa wachapni omi wadwa timo gimiluongo ni warm up nase kono ni pile nyaka itimie warm up mondi neno
wama pen chapo del koro moto mi remo ringe de maber kiyudi injari na adwani wachak mana kama wasichaka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar koro lwedo te both sides 1 achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek wama muhimu sana muhimu kabisa nikech kae ma koro dendi ok nyal hinyore yudo nyaka take time to stretch abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar kitan achiel ariyo matin kata in mane rumo matin nafas tin romo timo wama kata timo orako samori ni hotel samori ni rumo matin chapni achapa auchiel abiriyo aboro ochiko apar the other side achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar ka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar center achiel ariyo kawuono watotimo mazoezi ile ni explosive mazoezi mara hatari ma ibo mi bedo form maber en wadhire kabisa adwani dendi chapni kabisa ibedo motegno achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar keleka achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar kendo achiel ariyo adek ang'wen abich auchiel abiriyo aboro ochiko apar change achiel ariyo adek ang'wen matin wa change side to side nikech samoro wan gi space matin koro kitimo apar koni chak kitimo apar